achiel koa siling 130 ma sani ichulo. Then giwacho ni kapo ni idwa regain ama idwa kawo citizenship ma Kenya mondo ibed citizen ma Kenya, ibo chulo siling 50,000 koa siling 5,000 masani. Then giwacho ni kapo ni idwa invest e Kenya, kapo ni investor ma oko to idwa invest e Kenya, idhi chulo siling 500,000 ama nus million koa e siling 2,500 masani ichulo. Akia ni dhi bedo nang'o nikech gisani koro doho osechunge. Ka bende koro doho nosechungo dwaro mar piny owacho mar kawo okang' ma kamano nikech okang' ma kamano chal ka gima it was with immediate effect nikech kosebedo gazetted to mano en onge gimirito. Mano e chik. To akia ni aparo ni weche mag maketo osuru kok ma en osuru kata ka gi charge for government services, lakini ma en osuru. Aparo ni ne dware ka gitimo gima iluongo ni public participation ama giwinj gima jo Kenya wacho. Kata ka rach kabisa to giterre e od bura mondo ginyis jo od bura ni wadwa medo ma kama kama, then gidhi mbele mondo gi gazette. Lakini ma ineno ne kila ng'ato oneno ka gazette notice man oko to osemed bei ma kila kitu, tiwacho ni ichake with immediate effect. Matiende ni changes manyien gi ichako chul pesa ma omedgo sechego immediately maonge lewo moro amora. Kata kamano jogi nodhi e doho, daktari nodhi e doho to akia ni doho dhi konyo, lakini wan gi geno ni doho nyalo konyo jo Kenya. Donano ka doho nochiwo ne Gikenyi dwaro mano mar mondo mi ochiw obok mano ne migawo mochung' ne weche mag omenda, jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka. Bende aneno ka bende ochiw ne mano jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki gi Attorney General e pacho ka Justin Muturi. Onego bed ni ochiw negi obok ma kamano e kinde thuolo mar ndalo 3 mabiro. Kes ma kamano ibiro timne mention kata ibiro luonge chieng' tarik 29 dwe mar 11. 11. Matiende ni at least e dweni ok apar ka jo Kenya nyalo chulo nengo ama bei mang'eny ma jogi oketo kae ni. But warit ane gima doho dhi wacho ka gitieko wanyalo bet maber. Lakini serikal seche moko aparo dwa kotimo public participation. Gitemo ane daa dhog jo Kenya mondo owinjore ni to pesa ni en moromo koso ok oromo. Aparo ni wanyalo ng'iyo oboke mar ama page mar 12 mane wawacho wach sigana mar Milema ama Malema ma en opposition leader ma South Africa. En e Kenya ka to nyoro nyowuoyo yo Lukenya University. Owacho ni ker William Ruto olokre, ok en Ruto ama ng'ama waseng'eyo kane kaluwore gi gik mane owacho ndalo campaign. Owacho Ruto oselokre kabisa kendo ok wuo e yore mag Afrika ama ok wuo e yore mag kelo African nations kama achiel kaka no promise ama kaka nochiko ndalo ne ndalo mane o campaign mondo obed ker higa mokalo. Kata kamano Malema wacho ni okia gima osedhi marach gi Ruto. Owacho ni Ruto olokore. Wacho ni Ruto olokore ma okia gima osetimore gi Ruto chako ne Ruto yud telo higa mokalo. Mano ni kanyo ka bende wang'e ni Malema timo limbe mare mana e piny Kenya to timo limbe ka bende nodhi yawo charter moro iwacho ni Pan African Institute, Institute mane Kenya. gwenge mag Makueni e mbalariany mar Lukenya Lukenya University. Nikech wacho ni achiel kuom dwaro ma bende jotend pinje mago mag pinje mag Afrika noyie godo en mar biro kod omenda ma bende pinje mago mag Afrika biro bedo ka tiyo godo kopogore kod dola mano mar US ma bende koro giwacho ni nengo mare bende koro tek miwuoro nyaka sani. Wang'e ni timo kata mana nyiewo dola kipimo gi Kenya shillings en siling 151. 51. Odhi malo kabisa. Odhi malo koa e siling 90 ndalo moko machon go kama higa mokalo. Osedhi malo. Kopogore gi mano, weche motenore kod doho e ite mar 14 nyakwar Mgajwang' nitiere achiel kuom jotije mago ma bende notho. Inyalo paro jatich ma bende kata natiye e Nairobi osiptal ma Hospital. Nairobi, Eric Maigo, ma bende kata nosetim ik mare. Nitiere achiel kuom achije ma bende niseyo gi nek mare. Noyie ni ne onege ka nyaka sani koro nokwedo. Koro loko pache ne an ne ok anego bwanano, an ok anego Maigo. Lakini makoro lawyer ne mane wacho, lawyer mar mama ni ema ne wacho, iluongo ni Auma, ema ne wacho ni bang' wuoyo gi mama ni ama Gauma, owacho ni en koro ne ok onego Maigo. Matiende ni koro kes dhi chakre e tiende kadhi mbele. Mago. Nyakwar Mgajwang', kopogore gi mano Julius, kodhi mapiyo piyo mar mondo mi kata kapok watieko nonro mar gazete ite mogik, wang'e na wach motenore kod jopuonje, ka bende duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC bende wacho ka ni gibiro bedo ka giidho ngas, gibiro bedo ka gipromote jopuonje madirom 36,500, mano 505. Mano nitiere ite mano mogik. Ka bende giwacho ni ne jatend kata mana CEO jata chenro maduong' mano ma TSC Nancy Macharia nolieko weche makamagi e romo mano mar jotend jopuonje mag skunde mag primary madhi nyime e kaunti ma Mombasa. Aparo promotion en gima ber, o motivate ama omi jopuonj moral mar tiyo matek ama moro mag tiyo matek mondo nyithindo perform maber. Koro aparo mano TSC ok otimo marach. Ka gin gi pesa mag nyalo effect go promotion to gitim mondo jopuonj obed maber. Aya, to ka kotenore kod mano, iwacho ni bende nitie vacancies mamoko ma bende gibiro bedo ka gindiko jopuonje tich. Iwacho ni ne gilando vacancies madirom 36,505. Tiwacho ni wi kwan makamano, vacancies kata mana thuolo mag tije makamano madirom 17,914 biro bedo ka dhi ne skunde mago mag primary. Wadhi e gazet machielo mano mar The Standard. The Standard Nyakwar Mgajwang' kinyalo mana wanyalo mana yudo thor wach ma bende omi pek en ni my tough choices for a better Kenya. Mano kaluwore kod twak ma bende jatend piny Kenya nobedo godo odiochieng' manyoro. Mano nitiere moko kuom singo ma bende nochiwo. Aneno ka Standard to koro ochiwe e yo makare mana mapiyo piyo minyalo lero Julius ma bende samoro napok wamulo mane gazet mar Daily Nation. Aparo nowacho ka ni serikal mana mane wacho cha austerity tiyo gi pesa mar serikal yore ma mok ni kare. Owacho ni ose chungo mano to kochopo December serikal dhi chulo Eurobond maromo bilion 45. Owacho ni osetemo keto singo ne sana sana yore mag gi campaign ndalo mano campaign ochiwo singo sana sana mag Hustler Fund kang'o kang'o wacho ni mago oseketo. Then owacho ni yore mag subsidy nowacho ni odhi golo subsidy e yore mag chiemo sana sana consumption kaka mafuta gang'o wacho mago osegolo food prices wacho no bech bando osedok piny. Aparo gichalo to kabe nowuoyo weche mag bipartisan talks masani dhi mbele kind Kenya Kwanza gi Azimio. Owacho ni gini dhi konyo kabisa kendo osekelo kwe mosemiyo serikal otim development yore mag education wacho ni gise hire jopuonje mang'eny moko gise train. Then nowacho ni the new education funding model bende osekonyo nyithindo wacho ni en student oriented. Aparo magi gik mosewacho nyaka e nation koni. Wach machielo ma bende nowacho bende otenore kod arita ka bende wang'e ni doho bende nosechungo dwaro mano mar oro obila e pacho ka kadhi e piny mar Haiti. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nowacho ni piny Kenya biro tiyo kod siling bilion 91 mano mar tero obila madirom 1,000 e okang' mokwongo mano kadhi e piny mano mar Haiti. Wach makamano mi pek e ite mar adek iwacho ni states require 91 billion for mission of Haiti ma bende kaluwore kod migawo mochung' ne weche mag arita kokalo ir jatend migawo no mano Kithure Kindiki wacho ni obila 1,000 ma bende giseyango biro bedo kadhi e piny Haiti iwacho ni chakruok mar higa mabiro higa manyien. Lakini en pesa gidwaro kuom United Nation kop United Nation ema noyiero Kenya mondo obed mbele sana sana e yore mag tero polise yo Haiti. Koro to kane en pesa te nikech aneno ka Kenya is seeking 36.4 billion shillings mano Kenya shillings to gidwaro siling bilion 91. Aparo ni bilion 91 en mar mission mage mang'eny. Mission dhi kelo pinje mang'eny lakini Kenya ema lead pinjego. Koro king'iyo budget go to giwacho ni en bilion 91 lakini Kenya kende to dwaro bilion 36. Wach makamano bende migawo mana kaka nasenyisi Nyakwar Mgajwang' migawo mochung' ne weche mag arita wacho ni giseyango e okang' mokwongo obila madirom 1,000 ma bende biro bedo kadhi. E ite mar aboro ang'e ni josiasa mopogore opogore bende nobarore ahinya ahinya kaluwore kod twak mar odiochieng' manyoro. Ang'e ni nitiere achiel ariyo kuom jood bura mago ma pacho ka kanyakla kod kata mana senate e kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna en bende noyango ni odiochieng' manyoro nokodhi mane twak mano mar jatend piny Kenya. Kamano e ite mar aboro iwacho ni UDA scorecard leaves lawmakers divided. Nitiere moko kuom jood bura mago mag UDA ma bende nosiro kata mana dwaro mano mar jatend piny Kenya moko kuom okenge manowacho moko to koro nowacho ni nokochopo dwaro margi. Onge gima ker owacho ama gima owacho Ok okel hope ama ok okel geno ne jo Kenya, sana sana seche ma wawinjo matek kaka sani. Taparo ni giwacho adier nyocha orucha nyocha gin gi iluongo ni parliamentary group meeting, State House, to gik mane wachre koro na jogo ne wuoyo mana yore mag cost of living. Wacho ni party ama Kenya Kwanza, sirkal ma Kenya Kwanza ok maber sana oko kucha kop yore mag economy ok ber. Jo Kenya winjo matek e yore mag economy. Naneno ka moko kuom jood bura mago mag UDA ma bende koro wacho ni twak ma bende jatend piny Kenya nochiwo dweche manyoro nogochopo dwaro margi. Oriwo jaod bura mogwel mano mong'ere kaka Irene Mayaka, ma bende wacho ni kaluwore kod nengo mar ngima mapek, owacho ni kinde ma bende koro pod idwa med omenda mano osuru mag mijuogo osuru. Weche motenore kod opande ka opande piny medo bedo gi matek. Mamoko piny bende medo bedo matek. Kabisa. Aneno bende jaod bura mano ma Mandera South, Abdul Haru, bende wacho ni jatend piny Kenya bende pok ochopo e dwaro mano mar konyo oganda, ahinya ahinya e gwenge mag North Eastern, kotenore koda oula mapek ma bende gisani Madhi mbele osebedo ka sana ywero kuom. Kata mana dendni mage. Sani giwinjo matek kabisa. Ite mar 9 en kaluwore kod weche mag siasa, ahinya ahinya twak mar thik nyakwar Mgajwang' ma bende osebedo ka dhi nyime ndalo en 73, ma bende twak ma kama osebedo ka dhi nyime kind jood bura mago mag Kenya Kwanza kanyakla kod mago mag Azimio. Sani koro twak ma kamano koro rumo, koro gidhi e retreat mar mondo mi gichok report gi kata mana gi compile report ma kamano mar mondo mi ginyise ni oganda ma pacho ka en ang'o ma bende gisebedo ka gitwak e kind thuolo mar ndalo 73. Aparo ni gisetieko dajo dho Kenya mondo kaluwore gi yore mane gitemo winjore kaka yore mag cost of living, yore mag IEBC, gik ma kamano. Lakini oboke wacho ni gisewinjo gik moko 5, giseyiere gik moko 5, kata ka gi koro gi retreat mondo gidhi gindik report ma gidhi tero ne Ker William Ruto, then gi Raila Odinga, then gidhi tero moko ne od bura, Senate gi National Assembly. Aparo ni jo Kenya rito Rito gi winjo ane to siso. Jogi owinjore ang'o to report gi ni dhi wacho ang'o, sana sana yore mag ngima kaka the cost of living, then gi moko mar IEBC. Ing'e sani IEBC ok nyal tiyo. IEBC en just grounded kop onge commissioners. Ting'e ni higa manyien onego bed ni watimo boundary delimitation, ok ginyal timo kop onge commissioners. Koro aparo ni kila jo Kenya ng'iyo wach, I mean, ng'iyo dialogue tim to be gidhi timo ang'o mondo IEBC obed IEBC mondo ochak tich kaka dware yore kaka dware gi katiba. Bende weche motenore kod doho nyakwar Mgajwang' ite mar 16 kapok watieko nonro mar gazet en kaluwore gi kaka doho biro bedo ka ng'ado bura kaka estate kata mana mwandu madirom siling milion 700 mano mar mane osenindo Kipkosgei Arap Moita ibiro bed ka ipogo e kind nyithinde 31. Arap Moita ni kanasomo notho e higa mar 1992, to nyithinde kata mana Julius naneno achiel kuomgi bende osebedo nyaka minister, mano jaod bura e kinde mago mag KANU, mano e kinde mar jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo Moi. Aparo ni the late Arap Moi, aparo ne onge will ama ne ok opogo nyithinde mwandu mondo ne kapo ni anindo to in kama, in kama. Emomiyo gino oseyware e doho kuom higni go te. Kop ka notho higa mar 92, gin higni mang'eny. Nyithinde sani dongo, en gi nyithindo 31. En family, iluongo ni family war, en lweny mar nie familia. To en family maduong' nikech naneno ka nowe chien mond liete 5 gi nyithindo 31. To moko kuom nyithindo ma kamago bonde osetho, to wach ma kamano osebedo e doho nyaka kuom thuolo malach chakre higa mar 1995. Ong'eny, en gin higni mang'eny. Osebedo e doho kuom ndalo mang'eny. Mita nitiere wach moro momako wang'i katieko nonro mar gazet. Gazet nyaparo ni pod wawinjo wadwa temo dadho jo Kenya, sana sana jok experts, mondo wawinj ane to gik mane Okero owacho ni wan ready for take off. Ni gik mwasetimo sani oseketo Kenya e line mar chako dum, sana sana economy, en adier koso ok en adier. Kata kamano gik mane owacho to onge geno moro amora, lakini wadhi winjo gima economist experts dhi wacho e yore, sana sana gik mane Okero owacho ni osetimo, to gik mosetimo go nyalo miyo koro economy ma Kenya lokre mondo piny obed maber. Koso wabed mana gi geno ma Daily Nation ndikonwa ka tighten your belts warido kanda. Aneno ka mpira be ne ber ka Manchester United pod dhi medo bet piny kop nogo gi aparo nogo giwinjo matek e yore mag UEFA, lakini jolup mpira mag Gor Mahia kiny Kasarani. Kiny bas yango ayanga e pap ma Kasarani. Iluongo ni to ng'e kiny Gor gocho gi Murang'a Seal. Murang'a Seal sani gin Gor gimakre e points kama. Matiende ni en mpira ma kiny tek kabisa, lakini gima duong' en at least koro Gor sani nigi mtokgi ma kata ka gidwa dhi e training to gitiyo gi mtokgi, ka gidwa dhi e pap to gitiyo gi mtokgi, gidwa dhi e pap to gitiyo gi mtokgi. Naneno ka Gor bende oyango ni johera mage ma bende diher idho kar mar e paw tuke ma Kasarani. Gidhi gitest e bas no. To bas ma kamano ing'e ni nomigi gi jatend tudruok mano ma pacho ka Eliud Owalo. Aparo notimo maber to onego duokne erokamano e yo makende. Kopo wacho notiyo gi milion maromo 20 nyiewo bas no. Julius, agoni erokamano ahinya. Aber duoko erokamano. Koro ng'ato nyalo dhi nyiewo oboke mondo one matut mana e iye. Mondo one kaka kaka piny wacho ama kaka piny dhi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang', weche mamoko nitiere weche mag tuke, weche mag ohala. Naneno kanyo ka kambi mano mar tudruok mar Safaricom bende noyudo yuto mag hola margi mane kinde thuolo mar dweche 6 mano motelo ne higani. Ne giyudo, iwacho ni profit jumps to 34.2 billion. To bende giwacho ni omenda ma bende oganda ma pacho kosebedo ka oro kokalo e lai mago mag M-Pesa achiel kuom okenge ma bende nomiyo giyudo hola kata mana profit ohala ma kamano. Tok saa 1 mano mar okinyi gi kanyo bende makelo wa e giko mano mar nonro mar gazet mabiro en twak ma be nyadendi Joyce Oduor dhi bedo ka twak ma bende dwaro ng'iyo en kotenre kod twak mokwongo mano mar jatend piny Kenya ma bende nochiwo odiochieng' manyoro mane od bura maduong' ma pacho ka kama noriwo jood bura mago mag National Assembly kanyakla kod mago mag Senate. Atieke gi kanyo bang' Joyce tieko twak mare abiro bedo kabiro ni kanyo kod chenro mano mar ng'e jothumbewa kik dhi mabor. Next on Shamba La Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. I can't take the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba La Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso sa aboro odiochieng'. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekoro mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingene no kathoth ni koro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso sa ang'wen otieno. Acting like them want the best for me. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo Kolo instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakwara Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich sa ang'wen otieno. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487 then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio sana. hiyo matokeo. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakwara Mugajwang' aneno kanyo ka en dakika 15 tok sa 1 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi e neno wechewa kata chenrowa duto mag okinyi ma kawuono. Twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono wadwa twak ka wanono ripod tij jatend piny Kenya William Ruto. Mae biro tok odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nokawo kod thuolo ma, nobedo kod thuolo makende mar chiwo twak ewi chal mar piny Kenya e nyim od bura mamalo ka bende jogo duto mago jood bura mamalo kaachiel kod senators duto ne obedo kumoro achiel mar mondo mi giwinj ane twak kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod gigo ma bende osetimo e pacho kae e thuolo mar higa achiel koro nyaka ne ocham muma kaka jatend piny Kenya mar abich ma pacho kae. Mae biro kaluwore koda katiba ma pacho kae ma bende chiwo thuolo ne jatend piny Kenya mar mondo mi ochiw chal mar piny Kenya higa ka higa e thuolo mar terms 5 ma entiere e telo kaka jatend piny Kenya. Mano emomiyo odiochieng' manyoro e kinde ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochopo e nyim od bura kacha nowacho weche mopogore opogore ma bende osetimo en kaachiel kod sirikal mare mar Kenya Kwanza. Magi weche duto ma bende wadwa bedo kwatwake okinyi ma kawuono. Aka bende bedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo. Wendwa mokwongo osechopo e studio kae achiel kachiel, mano Dr. Agnes Salome, janon weche mag siasa. Wabiro bedo kwatudre kode. Ka wendwa mar ariyo, mano Charles Owino, jakoma tenda Kenya Institute of Mass Communication. Obiro bedo kotudore kodwa thuolo matin kende kwasechako twak marwa okinyi ma kawuono. Gi sani antiere kae kod Dr. Agnes Salome. Machiegni ahinya daktari e studio marwa. Ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber Joyce. Amor kabiro e studio marwa ni, mae girwa. Tamor kimiya nafas mar wuoyo gi jopiny kwang'iyo gima nyo president mar Kenya owacho. Yes. Machiegni ahinya twak marwa. Nyakwara Mogejwang', in bende inyalo chwalo pachi ote moro amora kotudore kod ripod tij jatend piny Kenya William Ruto. Itudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0, mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Odur. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kapok wachako twak marwa okinyi ma kawuono, adwa ni wawinj ane report ma bende notimnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino, ma bende ne luwo twak ma kamano achiel kachiel kowuok e od bura. Mar mondo mi wawinj ane ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni e thuolo mar higa achiel osetimo ang'o to e kinde modong' ochano mar timo ang'o. We wawinj ane monde. This afternoon for the state. E twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo kod mar Senate, jatend piny Dr. William Ruto opako piny owacho mare kuom goyo okang' mararieya e weche mag dongruok e bwo lwasi matek. E twak mare mane okawo sa achiel, Ruto opedho chenro mag dongruok ma sirikal mare oseketo e tim e bwo higa achiel mokalo. It has been my manifest intention to live up to all the commitments set out in the plan, and despite enormous challenges and tremendous difficulties, we have made encouraging progress in a positive direction. Ruto ogoyo debe ne chenro mare mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore kaka yo mar neno ni piny Kenya ogoyo oriti ne ngaji e higni mabiro. Jatend piny osungo chenro makamano ma owacho ni osemiyo jo Kenya thuolo mar keto kuon e mesa e nengo ma oyweyo. Of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. E okenge mag neno ni cham mag jopur ok okethore kaluwore gi koth madhi nyime kod chwe e kindeni, Ruto owacho ni piny owacho mare osekelo masinde mag tuoyo bando maromo 100. Yesterday again, the first consignment of the 100 mobile dryers this House facilitated my administration to buy for use by our farmers. I announced to you yesterday the first consignment of the dryers docked in the country. Additionally, we are enhancing dairy productivity for better farmer returns. The government working with milk processors, and I had a long conversation with them in Nakuru. We are mapping the country to ensure coolers are supplied where they are needed. Ataro kod ng'ur ewi chenro manyien mar siro jopuonjre mag mbalariany, Ruto opako chenrono kaka yo makende mar golo mbalariany mag piny owacho e midhiero mag gope. The Working Party recommended an overhaul of the existing education funding framework to a variable scholarship and loan model in order to address the financing gap which denied many Kenyans the opportunity to pursue tertiary education in our universities and TVETs, but also created many complications in our universities and institutions of higher learning that by last year, our universities had accumulated debts of close to 60 billion Kenya shillings. Kuom thuolo machielo, jatend piny osingo mar rakore motegno kod weche mag mibadhi e pacho kae. E wi mano, ojiwo od bura mondo okadh chik mar chuno apisas mag sirikal yango mwandu maggi. E wi chal mar arita, Ruto onyiso jonjore ni gibiro moto e badgi nikech obiro mana yueyo tok tiekogi. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this House that we will be unrelenting. And until it is done, it is not done. E mano madhi kelo mor ne rowere mag NYS, piny owacho olando ni atamalo 80 mag jolweny ibiro kawo kowuok kuom rowere mag NYS. Piny owacho bende olando ni kwan mag joma ibiro kawo NYS bende idhi medo nyadiriyo. Ruto bende opako twak madhi nyime e Bomas of Kenya kaka ranyisi makende ni demokrasia mar Kenya osetegno. Kata odoko ni oganda jo Kenya osebedo ka nyono sirikal mar Elwala kuom rem e bero ngima jopiny, jatend piny Dr. William Ruto e twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo odok ne piny owacho mare kendo sungo chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo e bwo higa achiel mokalo e sekta mar somo, e sekta mar pur kaachiel kod duoko piny gope mane piny Kenya nigo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Haya, wasewinjo kanyo lipot ma bende ne ochwalnwa kanyo kod jafwambo marwa Chris Owino. Dr. Salome, iwinjo kanyo e yo makare kaka jatend piny Kenya William Ruto notwak odiochieng' manyoro e nyim od bura. Mano ne nitiere kanyo jood bura mag jood bura, MPs kaachiel kod senators. Ne gichokore kumoro achiel, gin kaachiel kod speakers maggi. Kaluwore kod tich ma bende jatend piny Kenya William Ruto ne wanyalo wacho ni nochiwo lipot mano mar tich mosetimo e kind higa achiel. Inyalo miya atamalo adi e wi 100 kwachako gi kanyo? 45. Nikech ang'o? Amiye 45 nikech first of all adwa wacho ni it is his duty, constitutional duty mondo miwa report no. So there is nothing, there is no favor he is doing to us. We needed to hear that. Gimoro mar ariyo madwa wacho na gimomiyo amiye 45 nikech in any nation that overtaxes its people, mano nation matero joge e dhier. Nikech sani ID oa from 100 to 2000. Ji adi mabopogo kar kind mogo gi kawo ID. Koro gimotimo ni this is a 2027 scorecard. Odwa timo ni mondo obed 2000 kochopo during campaigns mar 2027 obowacho ni kata ID onge chulo. Now passport, surely you don't add that. You don't overtax your people, because if you overtax the donkey is dying. Eh? Wawinjore. Koro kik ikona ni asetimo ma, asetimo ma kuom education, and you're not tackling the daily issues of Kenyans. Today Kenyans are walking by force. To kiwacho ni ok tackle the daily issues of Kenya, isemiyo jatend piny Kenya William Ruto atamalo 45 ewi 100. Ponono in korka kori iparo ni ne gin gik moko kaka mage mane japiny gombo winjo e thuolo mar higa achiel mosebede telo ma konono ok owinjo. Kawuono kaka piny tekni mo mar, because fuel is everything in a nation. Transportation is the core heart of a nation. Kawuono jo Kenya wuotho. Bei bomedo, pod bei bomedo. We have a cash called Kenyan shilling that is falling every day. Adwa koni Joyce, kochopo December, we'll be having our dollar. Dollar will be buying a, will sell, the dollar will be selling at 200. 150 is going to go very fast. Now it's 155. In some places. Koro ka gimoko timore kamano. In Paris last year in January, and now gimane dhi nyiewo gi 1,000 sani nyalo nyiewo gi 1,000. King'iyo giming'iewo gi 1,000, it's useless. Sukari. So the cost of living should have been his top discussion. He needs to address that. The cost, the life of Mama Mboga is important. Kikikona ni low cost housing. Kweli waninda oko. Are we sleeping outside? We are not sleeping outside. We want food on the table. We want an education system that you can follow. Look, I teach in the university. Right now, students are confused. And I believe even tomorrow. Odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya William Ruto nopuoyo model manyien ma bende yande obigodo mar chwalo omenda. William Ruto is living in a utopia land. William Ruto is living in a utopia land. He's not living in the real. I'm talking from the real place because I'm in the university. I know what's going on. Tomorrow, the university students are going for a demonstration. Why are they going to be on the streets? It's because they don't understand this funding thing. You can't be saying some people will give this money. How do you know if my father is working or not working? Yeah. So let William Ruto not be a president who is ready to change everything. Be a president who is slow to march. Walk your talk. He is talking, he's promising. Kawuono promise. We are living in a country of promises with empty reality. To bingeni wang'eyo ni e kinde ma bende jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod katiba ma pacho kae Dr. Salome. Wang'e ni e kinde ma koro ochopo e nyim od bura kacha mar mondo mi ochwal twak mare ne od bura. Nitiere gik moko adek madongo monego bed ni omulo. Achiel kuom gi gin gigo ma bende iluongo kanyo ni national values, mago weche ma deal kod demokrasia ma pacho kae, weche mag patriotism, national unity kod weche mamoko. Mar ariyo en tudruok ma piny Kenya nitiere godo kod pinje maoko kaachiel kod weche mag arita. Bende mago gin weche manomulo e yo makare mabiro kelo lokruok ne ngima jo Kenya. I want to appreciate it. The national dialogue that is happening, matimore sani, is a good thing for the country. Lakini kowacho ni Kenya is democracy. Kaparo months ago mane aneno ka ng'at mane protest on the streets, miluongo ni Baba Raila Amolo Odinga, ne nitie streets, nigoye gi pi. But he was talking about the cost of living. Manyocha jo Kenya Kwanza or the more address go president, the cost of living is haywire. Is that not what Baba was going on the streets for? Is that not the stand of an opposition? So his democracy is a democracy that suits him. It's not a democracy that suits every Kenyan. Then, on the diplomatic course, I want to say he's doing very well. Because we have a president who has gone in 78 countries in less than 1.5 years. But what is the value of those journeys? How can a president stand and say today that I'm supporting Israel? If you are a diplomat, you don't take sides. Because those children of the Palestinians who are dying, my Palestinian mathogo, don't give nyithindiji. Eh? Why are we not saying, I, as the president of Kenya, does not support war in any of its kind? And so what I'm calling is for a national dialogue between the Palestinians and the Israelis, so that both sides are listened to. Wawinjore. The next thing that you're talking about is national unity. You talked about that. Kenyans will always speak with one voice. Politics divides us. But today, do you know that division of politics? Orumo. Kama wantie sani sanini. Sani onge Jaluo, onge Okuyu. Nike Jaluo, Okuyu, Mukamba. Gima giwacho sani is cost of living. I think I'm straightforward on that. Yes. E wi cost of living kanyo ponono jo Kenya ne gombo winjo ang'o nikech kopogore kod mano wang'e ni weche mag pur en achiel kuom gigo ma wanyalo wacho ni sirikal mar William Ruto kete maino mare. Wacho ni nyaka sani keto subsidy mano mar mbolea e nengo mar mbolea ma koro osemiyo jo Kenya oyudo mbolea e nengo ma nengo ne ogonyore. Nowacho kanyo ni nitiere kuonde ma sani nengo mar mogo owuok e shillings 250 mane wanyiewe dweche mokalo chien, sani koro inyiewe kind shillings 145 kata 175. Bende iparo ni mano en gino ma ponono biro kelo geno ni ponono biro dok piny mokal kanyo? They are national things, natural gik matimore. Nyocha ji opuro ma ji oyudo cham. Ka ng'ato nitie gi cham, the prices go down effectively. It's not about what the president is saying. That's a typical lie. To onge kaka sani kama wuoye kodi ni mama, adwa ni mondo ong'isa kama mogo minyiewo 145 kama duka no nitiere mondo adhi temie nyiewo, nikech the prices are still 190, 180, pok ochopo 145. That 145 en utopia in his mind, which is not real. Koro adwa wacho ni mbolea, if I was the agricultural minister, I would advise Kenyans from my background to go the natural way. Wadwar manyiwa mantiego e puothewa, mbolea mantiego e puothewa, nikech we are destroying our land to continue depending. We are making money for Russia, we are making money for all those countries that bring mbolea in our country at our own derailment, at our own derailment. So I would really like to advise that we talk about how the farmers can be taught the natural ways to contain the soil. Mondo watim ang'o? Mondo wa reduce depending on foreigners bringing manure in our country. We can do it. We empower our own people. We have agriculturists. We have people who know how to do it. Why should we depend on people outside? Hey, let's do the real thing. Well, let's stop living in a utopia that is not real. Aya, kapod wadhi mbele kod twak marwa, bende dagomb mar mondo mi wawinj ane odiochieng' manyoro e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne chwalo twak mare e nyim od bura. Ne nitiere jotelo mago mag Azimio ma bende ne ochopo kacha kaachiel kod mago mag Kenya Kwanza ma bende ne ochopo kanyo, kama bang' mano ne wayudo thuolo mar dayo dhoggi kendo moko kuomgi ne nitiere kod paro mopogore opogore kotudore kod twak mar jatend piny Kenya William Ruto. Kweth mar Kenya Kwanza to puoyo twagno kowacho ni Kenya ochomo kama ber. Kata kamano Azimio to podi wacho ni podi. We wawinj ane monde. Dweche 13 bang' twak mar yawo ayanga od bura, jatend piny William Ruto noduogo kendo mar chopo dwaro mar katiba. Twak mane oriedo gigo ma osetimo kendo ma ochano timo. Kata kamano, kweth mar Azimio ne okiro lwetgi ka nyiero ote mane Ruto ochiwo ewi chal mar telo mare. Well, an a disappointed man nikech gika na expect ni mondo owuoye, aneno ka okadho gi akadha kata ko mention to wache awacho to kowacho ok otunde chuny wach. Ing'eni gir adiera siko biro awacho gini, jo Kenya hinyore. Nabedo piny kendo nabiro e bunge kenda an awuon mondo abed jawinjo kendo janeno ka Dr. Ruto wuoyo. An ok nadwa ni abscond because ka ng'ato riambo jamiriambo to adwa nawinje koriambo nikech koth dhi goye kamoro. Pile pile jomiriambo koth goyo. Bende adwa ni mondo awachi ni Hustler Fund mane owacho no is a scam. Kanyocha the last time mancha an Rangwe kana penjo jo Rangwe go ni to ng'awa gi ng'awa gi ng'awa gi ng'awa e Rangwe chiro kanyo moseyudo Hustler Fund. Ok ang'e ni jo Rangwe bedo discriminated. Jotelo mag Kenya Kwanza to ne opuoyo ndi twagno ka giwacho ni oting'o ber lilo kendo onyiso ni Kenya ochomo kama ber. Wuoyo wach mapur kaka wanyiewo chiemo mang'eny ka oko miyo miyo dola mang'eny mawa ma Kenya dhi oko medo kendo kata bei mwatimo kod ohala. Koro kwayo ji mondo oti gi mbolea manyicha okeli, wacho ni kila ng'ato otim ka gi ka kare mondo chiemo obed Kenya kae. Unaona katika mkoa wa Nyanza kuna 9 landing sites ya mambo ya fishery ambayo inaendelea na that is very significant in terms of development and equity across the country. Hata umesikia Coast, umesikia Nyanza, all of the country there is equity in terms of development. Mheshimiwa Rais anajua ya kwamba gharama ya maisha haiko mahali ambapo angetaka iwe, na sio tu kujua, anaelewa na ako na mpango ya jinsi ambavyo anaweza kufanya. Ameongea kuhusu bei, at least bei ya unga, bei ya mahindi imeenda chini kidogo, lakini bado kuna haja ya jitihada ya kuhakikisha kwamba imeenda chini zaidi ya Kata kamano, Azimio nowacho ni koweyo chopo thoth singo, nitie matin ma inyalo wacho. Wacho gimachiel madong' e wachno wacho en ni bura madhi mbele mar riwruokni oyie mondo dhi mbele. Wan kanye ma koro geno nitie ni kamoro joma obet e burano kama Opiyo Wandayi nitie gi Ichung'wa gi Kalonzo nitie norito wachno mano kende to modong' to gin kaka wawinjoga gik mibi tim to pok otim. Partisan, nimefurahi rais ameweka wazi na bayana kuwa hiyo ni mazungumzo tu ya ile legislative na policy intervention, haiwezi elekea mambo ya handshake ama mambo ya ile government of national unity. Na vile alisema hivyo, sisi ambao ni wafuasi wake tunataka serikali iwepo na upinzani iwepo na Jopiny e kidienje mopogore opogore bende nochiwo pachgi e wi twak mar jatend piny. Nadhani kuna masuala muhimu ambayo yanamtatiza mwananchi wa chini na sijaona kweli kweli kama ameguzia kinagaubaga yale mambo ambayo yanamguza mwananchi wa chini kabisa. Mimi kwa kweli nimefuatilia kidogo venye rais ameongea, basi ni sawa, lakini kwa kweli mambo mengi sisi tunaona raia wa kawaida anaumia sana. Anaumia kwa sababu maisha imekuwa ghali sana. Sasa serikali inatuambia kweli wana mipango mizuri na mafuta inaongezeka kila siku. Hii maisha mzuri hii ni gani na mwananchi anateseka namna hii? Twak mare manokawo thuolo ma saa achiel e od bura mamalo, twak mabende nokelo jotelo mag siasa mag kweth ariyo madito e thurka noweyo ka jotelo opogore paro ka kweth ka kweth to ne ywayo mana koka kore e wi twak mar jatend piny William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, od bura mamalo, Nairobi. Haya, mago mana paro mag jogo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio tok kane gisewinjo twak mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jopiny bende nogolo paro mopogore opogore kaluwore kod twak makamano manobedo e nyim od bura mamalo. Nyakwar Ramogi Ojwang', kane wachako anyisi ni antiere kod welo ariyo, Dr. Agnes Salome ma bende ne wasechako godo gi sani Charles Owino, jakom tenda Kenya Institute of Mass Communication gi sani bende oseriwore kodwa achiel kachiel e studio kae okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya Charles, okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber. Machiegni e twak marwa, yudo kwa nwasechako kata kamano pok wadhi mabor ahinya. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nobedo kod twak e nyim od bura. Dr. Agnes Salome nosemiye atamalo 45 ewi 100 mano kaluwore kod twak makamano. In korka kori twak makamano kaluwore kod tij jatend piny William Ruto inyalo miye atamalo adi? 90. 90. Kuom 100. Nikech ang'o? A double mar Salome. Nowach effort mose make. Jatend piny nyocha obiro onwang'o ka gulu mar piny ni nono to kendo bei mar chiemo gi dak osebedo ka ni malo. To kendo wasebedo gi gope madongo manokaw e sirkal mokalo cha mwachulo. Tich ang'wen ka tich ang'wen sirkal chulo gow bilion 40 mano bed ni wakete development. Kendo ni iwinjo kowacho ni wan gi gow moro mapen miluongo ni Eurobond $2 million. Mago ok gope manokaw, mago gope ma sirkal mane gitiyogo mokalo cha ema nokaw manyaka chul. To gima timore en ni pinyni en marwa, ok wanyal dhi dak Uganda, nyaka wadag mana ka. To ka nitie makosa ma sirkal moro amora notimo kata sirkal mokalo notimo, to wariwo mana lwetwa kaka jo Kenya to watiyo kamoro achiel to waneno ni to kodhni nochako gowa kanye to ere kaka wanyalo loso pinywa. To kama bende rach kaka Salome gini gin jo opposition. Mano en tich, tij opposition en tich maber niwach en tich makaso sirkal. Oketo sirkal tesre. E tesre mondo sirkal oti matek. Omiyo kata mana joma ni opposition inwang'o ka ndalo mang'eny kini opposition ti prepare mondo i take over government ka sirkal kendo chako duogo ang'owa e yiero. To kopo ni iyudo tibe ibedo go opposition mari ma bende keti tesre. Omiyo ng'ama gima jo opposition wacho ka jo opposition omiyi 45% en mana ng'ama encourage sirkal, ong'eyo position mar sirkal but o encourage sirkal mondo sirkal oti matek mondo wawuog e shida mang'eny ma wan go gi. Erokamano. Nyaka sani owacho kanyo ni kwang'iyo pek mar ngima e achiel kuom gigo ma bende jo Kenya me ywago matamra gi nono kata jo Kenya osebedo ka ywago matamra gi nono ahinya ahinya e kinde ma koro gi sani ma nitiere medruok e kwan osuru mopogore opogore. Jatend piny William Ruto nowacho ni achiel kuom yore ma bende otemo mar mondo mi oga godo nengo mar ngima en mano mar chwalo mbolea ma nengone yot ma bende nyaka sani iwacho kanyo ni fertilizer obedo subsidized mar mondo mi jopur oyud fuong'ruok gi pithi e yo makare. Mano bende iparo ni biro konyo kata mbele kanyo jo Kenya nyalo bedo kod geno ni yes fuong'ruok biro bedo kata obedo ni sani to koro tek kamae. An kaka Owino, ok adak adaka Nairobi ka. An gi puothena mapuro. Akia kata Salome be nigi puodho mapuro. Wan kaka joma puro, wach mar fertilizer en adieri. Niwach higa mokalo gi higni moko kanyo wang'iewo fertilizer siling 7,000, kuonde moko siling 6,500. Higani nyocha wang'iewo fertilizer siling 2,500. Kendo noketnwa fertilizer e yo maber, nwabedo registered. Kisebedo registered, to koro sama fertilizer obiro e cereal board, tidhi to iyudo fertilizer mari. Omiyo higani, higa mokalo, napuro eka matin, 5 kende. At least higani nyocha puro eka 25. So aparo ni kata kidhi dala sani tineno ka cham timo maber e puothe. Walamo mana Nyasaye ni koth mondo ochwe, to kik ochwe mang'eny ahinya mabro ketho. Koro aparo ni sama bei, sama cham bro chiek maber kaluwore gi wach mar fertilizer, to bro konyowa mondo ji obed gi chiemo. To ni winjo kata ni chakre gine mokalo cha, kata mana opon mane wapuro, no, chwiri mane wapuro sani aka en opon, ne ji bi to yudo chiemo maber matin. Ma bei kata mana mar gorogoro nyocha odok piny. Nyocha wanyiewo kata mana siling 50. Nawinjo ka president wacho ni kind 60 gi 75, lakini sama ne wa harvest ne wanyiewo siling 50. And bech mogo be at least odok piny. Jomoko nyalo bedo ni penjore ni bech mogo nodok piny kanye. Kaluwore ni pono ne dukni moko madongo kata e pacho kae, ji kodhi kacha to pod iyudo ma ka en 100. Ing'e ni luwore gi kama idhi ng'iepe. Emomiyo ineno kowacho ni en between 145 and 175. To bende practically, an moka, an as Owino, moka is even cheaper. Niwach an goduma mana apidho. So arego mogo, kata mogo machamo ka, en mogo marego dala mating'o makelo machamo ka. So it depends ni ng'ama wuoyo en ng'ama nyiewo mogo kanye, kata en ng'ama odak kanye. Nitie joma ng'iewo mogo in high end supermarkets, nitie joma ng'iewo mogo moseregi kata kidhi Kibira ka, nitie kama inya ng'i, kuonde minya ng'iewe mogo. Omiyo bei mar mogo mwawuoyo ok en mok jonanga man gi pesa kaka Agnes daktari. Wawuoyo about mogo kaka wan joma puro bando to rego mogo, wan mokwa ok chop kata na siling 100. Aneno ka wach moro ilo Dr. Agnes Salome e kinde ma bende iloso. Mokwongo, adwa kwero Kik ikwera wacha my brother and senior. Adwa kwere ni mogo gima hinyo ja Kenya yoyote hinya. I come awuoyo from an angle of common good. So common good has to run from or to everybody. Koro I run from common good. Koro Owino kik wach ni en gi an. One, it is we, the Kenyan people. Ng'at mathagore Mathare cha en owadwa. Ng'at mathagore Lavington, thagore gi gike be en owadwa. So awinjo kowacho maber ni Dr. Agnes. Kata Dr. Agnes no be puro. An apuro Kisian. To Kisian wan ok wati gi fertilizer. Adwa wacho tiji ka. Ok uti godo nang'o? We have maintained our land. Ok wadwa fertilizer. Nikech fertilizer ne wagole kanye? Why? Adwa encourage Owino mosiepna mantie studio ka. Ni we want to encourage our own Kenyans. We do our own fertilizer. The price will be cheaper. Ang'o momiyo wa rely ni jo Russia mondo okelnwa fertilizer? Ang'o momiyo wa import when we have agriculturists? Gima gintiere go no, wabe wantiere go. So I would encourage if kaka Kenyans we think nikech adier adier kaka Owino wacho no, lowo ema nitie gi mwandu. Lowo e mwandu. And if we all embrace agriculture even in a small way, prices, cost of living, ma chiemo e gima duong', nikech kionge gi chiemo tinyalo rwako law maber kaka wan go Owino warwakore maber ka. tinyalo lwar piny. But food is important. And when there's food on the table, Kenyans are quiet. Sani ineno ji oling' nikech chiemo nitie. Sani kata kiluongo ng'ato mondo odhi maandamano, ji ok bi dhi nikech chiemo nitie ewi mesa. And we thank God ni wantie gi rains ma nyocha obedo postponed gi president manowacho ni El Nino onge. Sani El Nino ero oduogo. Nyocha adhi dala, aneno ka oduma oti maber. I encourage jothurwa ni makuru lowo, pururu, do the best you can do. Nikech kwamako lowo no, mogo no bobet ma cheap ma kata wino mopidho 25 acres no, kama obo use odumbe no botamre. Nikech kila ng'ato bobet gi oduma, kila ng'ato bobet gi chiemo. And we will be an okay nation. Food is the first thing. That's why I talk about cost of living. Wa reduce kamano. And that is very important. Yeah. Mokwongo, daher nyiso Agnes ni kama iuse oduma ok nyal tamowa. Niwach kata mana sani Kenya kaka nyocha waonge gi bando, ma sirkal omiyo importers opportunity mondo gikel bando ma cheap mondo oduok bech bando piny. No ok wanyal yudo bando. Kane idhi Tanzania, Tanzania noloro bando gi ni ok bi. Kidhi Zambia, Zambia noloro bando gi ni ok gibi. No, we need to be a nation ma feed ourselves. That's what we need to do. Awacho niya, ok wanyal wacho ni ka bando ochiek mang'eny ni to kama wabiro tere onge. Kama watere bando nitiere. Jatend piny nowacho ni obiro chiwo mashinde makonye tuoyo bando ahinya ahinya to e kindegi ma koth chwe. Mano to is okay, niwach already gisekelo mobile vehicles. Gima ok ang'eyo en capacity margi mar ginyalo tuoyo, ng'en mtoka achiel akia ni onyalo tuoyo bando marom nadi at a go. Technology mitiyogo be ok ang'eyo, ok anyal wuoyo about it. But ka wanyalo temo mondo wabed gi more cereal boards man kod facilities minyalo tuogo bando to ber. But ang'e no refer majorly to Rift Valley mabedo gi very huge harvests. Korwa harvest ni piny. Gima adwa wacho mane Agnes owacho maber, ng'eny jowa oweyo puothewa nono. Puothewa mang'eny ok pur. Nyocha wanwang'o ni rainfall, koth thurwa ng'eny maloyo kata Kericho. Thurwa nigi koth mang'eny kabisa moloyo kata Kericho. Sani ne sirkal okelo wach mar pidho yien. King'iyo kaka wan joma hinyo wuotho gi ndege kidhi Kisumo, kisekalo Kericho, kidonjo Muhoroni, king'iyo got mar Nandi e side ma korwa, mibirogo nyaka Kisumo, midhigo nyaka gode mantiere Vihiga, yien notong' morumo. Omiyo sama ne sirkal wacho ni mondo opidh yien ni, aparo noripo kata mana governors wa gi come up kod a very good program mondo godewago wapidh yien. Kata godewa kata kidhi e county marwa kaka koro county ma Siaya, wan gi gode matindo tindo minyalo pidhie yiende. And then nitie gima iluongo ni agroforestry. Midwaro ni every farm, ng'ato ka ng'ato man gi puodho, idwaro ni boundary mar puothi ipidho yiende. Koro ka ng'ato ka ng'ato nyalo, ka wanyalo pidho yiende, to wabiro bedo gi koth mang'eny zaidi. Thurwa kata kofi timo maber kabisa. Owadwa ma wuod minwa miluongo ni Ng'ong'a modak Kanyaboli, opidho kofi kendo kofi ne timo maber kabisa. So anyalo mana wacho kidhi Kisii gin gi puothe matindo tindo. Inwang'o ka alot mwachamo Nairobi kawuok Kisii, inwang'o ka giwinjore. Mama moro okelo bag achiel, mama moro okelo nus bag, mama moro okelo bag 4, asto gikete kanta to gibiro to giuso to odhiambo gin gi pesa. Omiyo nyaka wachak embrace pur. Nyaka wachak make sure ni wanyalo tiyo gi puothewa maber. Ndalo moko kana campaign, slogan mara nadwaro ni mondo ji obed gi chiemo e mesa to obed gi pesa e ofuko. Kata mana gweno Nairobi ka sani en 1500, 1400, gweno mar kienyeji. Ma kata kwanyalo bedo gi system, mwanyalo bedo go gi hatcheries e villages, to wahach nyithi gwen, to wamiyo ji. Chon ne wachiko biye, biye ma gweno chamo ni, ne wachiko, ikunyo bur, tiketo dry matters tiumo, kichiew gokinyi, inwang'o biye mang'eny, tiketi odheru kata hamiero, tifeed go nyigwen. And I can tell you, ni kata mana gweno ma kienyeji gi tong' ma kienyeji, kwa anyalo bedo serious, ni wanyalo pidho gi at that low level e kor gweng'. And then koro wamako gi to wakelo gi ji chamo gi e town kuonde gi. Niwach joma nie town ok pidh gwen ma kienyeji. Tibo nwang'o ni inyalo bedo gi pesa. Niwach ka gweno achiel osechopo 1400, wawach ni kor gweng' inya use siling 1000. Kin gi gwen 10 fortnightly, iuso gwen 10 bang' wige 2, in gi 10,000. Ka in gi nyathi e secondary school, day school michulo 9,000, inya chulo. Omiyo ji oripo chak ng'iyo ngima in a simple way. Ji owek imagine gik ma dongo dongo. Gichak mana matin tin. Matin tin mondo wane ni to how do, because nitie nyithiwa mang'eny ng'ato kotieko klas 8 oringo biro Nairobi odhi puonjre jua kali gidwa goyo mtoka rangi. At the end of the day gin nyithindo 100 gibet kamoro mtoka obiro achiel, they cannot even make money. Wawinj ane Dr. Agnes Salome mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo ma bende dagomb mar mondo mi wawinje kotudore kod twak mar jatend piny nyoro. Adwa actually adwa support Owino. I am an gi association miluongo ni Miti Maisha. Miti Maisha mar pidho yien. En pidho yien e skunde. I want us to have a culture mondo nyithindo opidh yien e school. Ka gipidho e school, gibo pidho miechegi. I myself have planted about 1,000. Kidhi e dalawa sani, kaka Owino wacho no, parts duto gin gi yien. Maminwa nyocha okona ni, Agnes, idwa pong'o dalana gi yien. An nyaka gi mahogany, ma ji mang'eny onge go. I have 1,000 trees of mahogany within the compound. Koro adwa kwayo jothurwa, en adier, I am happy that the president has declared Monday. Madino ok declare kata holiday. People need money in their pockets. Gini do kete skunde ka skunde in each county to be a policy that every week ndalo koth wapidho yien. And what he has said is true. Our tree cover, I can boast of game wan gi yien nikech wapitho. But other places like kama Owino or Ugenya, it's dry savannah. Koro wapidhie, ka governor onyalo kawo mano, to gipidho yien. Even the rainfall will come. Nyanza is an economic food basket. If we can only come down from wearing suits, from looking good, to being people who can work hard. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. Ang'e ni nitiere wach moro ma bende jopiny ne gombo winjo ahinya odiochieng' ma nyoro wino. Wang'eyo ni jatend migawo mochung' ne wechego mag teko, mano Davis Chirchir, ne wawinjo kolieko ni kochakore kata chieng' ma EPRA biro lando nengo manyien mag modhi, to obiro bedo 300, mano lita ka lita. Mano e weche ma bende nolieko. Kata kamano ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma nyoro wechego mago mag nengo mar mauta nok omulo kata matin. To wang'eyo ni nengo mag modhi komedore e pacho kae to nyalo medo nengo mag gik mamoko mabiro medo hinyo jopiny. Kanyo po nono ang'o momiyo ok nomulo kaluwore ni mago e gik mamedo miyo ngima bedo matek ne japiny. To nengo petrol koidho, diesel boidho, jogo matiyo kod mafuta mar taya kata kerosene bende biro yudo pek matamra gi nono. Gima ne Chirchir owacho, nowacho ni nitie projection ni kapo ni lweny ma Middle East mar Israel gi Hamas o continue, ni to maybe price per barrel nyalo dhi $150. Ni to kochopo $150 per barrel to nyiso ni bei mar mafuta nyalo chopo siling 300 per liter. Mano was a projection. Ok owacho ni mano e gima biro timore. To wacho ni it is a possibility. Ndalo moko 1980, kech moro nobiro miluongo ni Mak Nungo Chuori. In maybe ne pok onyuoli, Agnes to ne nitie. To akia ni Agnes, Agnes ne ja convent, nyaka bed ni nomadho chai e convent. Nitie kech moro ni Mak Nungo Chuori. Mak Nungo Chuori no. Ne en kech matek kabisa. Ne wachamo, ne sirkal okelo oduma mar nyamula koa Amerika ema ne wachamo. So even this one, aparo nochopo kama iluongo ni Mak Nungo Chuori, where you have to hold very hard together to ensure ni u pass through this this process. But gima adwa ni mondo mapod awacho ni wan community achiel, wan kaka jo Kenya, ok wanyal dak kamoro. Wan gi mistakes mosetimore even before. Ahinya to wach mar hola mar pesa mane wakawo. Wach ing'e ni idwaro ni kiholo pesa to itiyo kode e program mane mar development manyalo create pesa. Nanyiso ji, for example, sirkal otiyo gi pesa mang'eny e wach mar SGR. To SGR ni ogik e bungu kamoro kidhi Narok, tineno ka en e kor yo Narok kanyo. Or be nochopo Narok to odhi Bomet, to obiro Sondu, to obiro Kisumu. The moment ma SGR nyalo chopo Kisumo, it means ni mzigo mang'eny maa Mombasa madhi Uganda kata Rwanda kata Congo biro biro Kisumo to waketogi e meli to as ka giwuok kanyo to gidhi Port Bell, gidhi Port Jinja, gidhi Mwanza. Mano biro nyiso ni ing'e ni kaka koro sani SGR yes odhi mochopo kor e kor yo kucho. Otimo business mane mamiyowa pesa manyalo chulo gowi no. Nwach mago gin achiel kuom kuonde ma pesa mane waholo nodhiye. Iwinja? Sani ne wagero port ma Lamu. Port ma Lamu en port ma deep kendo en port minyalo timie transshipment. Anyiso ga ji pile, nitie port moro South Africa iluongo ni Port of Coega. Mzigo te ma Africa ka itimo transshipment Coega. To Coega bor to Lamu chiegni. Now, ang'o momiyo waseketo pesa mang'eny Lamu to Lamu pod ok miwa pesa? Waseketo pesa mang'eny Lamu to Lamu pod ok miwa pesa ni kuop. Bed ni Lamu no korumo to ne wan gi that lapset route. Or bed ni wan gi corridor, or bed ni wan gi yo wanyalo tero mzigo nyaka Moyale mondo waserve Ethiopia. Or bed ni wan gi yo manyalo tero mzigo nyaka Turkana mondo waserve South Sudan. So inwang'o ka nitie kuonde moko mane waholo mwakete pesa. To projects gi are lying idle ma ok gimiwa ang'owa pesa. To Lamu sani kochako operate. Koro gima biro timore en ni despite the fact ni wan gi shida mar gowi, sirkal nyalo kelo gimoro kaka PPP, private partnership. Ma koro gima ng'ato timo en ni igero SGR from Lamu nyaka Moyale kata nyaka Sudan. Asto koro pesa mawuok e that process emitimo nadi? Emichulogo ichulogo gowi no. Koro these projects nyaka gibed completed. SGR madhi Kisumu nyaka chopi. SGR, niwach ing'e ni SGR kata kochopo Kisumu, kata kok waluwo Eldoret, to pod wuok Kisumu nyaka Butere, nyaka Bungoma, nyaka Malaba, chiegni moloyo wuok Nakuru kadhi. So wanyalo prioritize gik moko mok wakete e siasa ni yo ni mae koro biro dhi Nyanza. And mano be momiyo ineno kanyo cha jomoko ne penjore ni to president dhi Nyanza nang'o? Eh? To wacho ni no, president ok dhi Nyanza niwach odwaro ni nyaka joluo chieng' moro gone kura no. Odhi Nyanza niwach Nyanza nigi capacity mar producing items. Aparo ni wabro yudo time mondo wawuo e some of the achievements. Eh? Kaka koro sani no ogolo gowi mar kembe mag sukari. Mag sukari. Kata kamano kapok wachopo kanyo, Yes. wawinjo ne Dr. Salome bende ang'e ni wach moro ila inyanya kotudore kod nengo mar fuel ma bende jatend piny nokomulo. Owachi. Adwa gon adwa erokamano Sharon kuom kona actually there's onge gima Hamas and Israel. There is no oil that comes from these two countries. So there's that is neither there or there. That's you living in a world that is not real. Mano chir chir. Gima adwa wacho ni cost of living amor kaka Owino wuoyo mamos kendo makul. Awacho ni this government should seek advisors who know what they are doing. The Minister of Transport and the PS of Transport should be people who are in sync of how to run transport business. Okinyal kawo somebody who does not know. So, and Ruto is a very good man. Eh? I want to say that openly. He's a very good man. But some people that he has put in power, Jikaka Moses Kuria giri, what value are they adding? Really, let's be sincere here. What values are they adding as cabinet ministers? So he has to put his house in order. Oket order, house in order. Awinjo ko wino wacho maber kabisa ni Nyanza. Amor nikech ji thagore sani. Nwamigi sirikal ma dikoro tiyo maber to ne giweyo. Koro we awe ji othagre. But the truth of the matter, as a Luo, speaking from this station, Luos, we have a lot of things. That's where I agree with Owino. If we focus on that, on what unites us, than on what divides us, we are a better community. Makila ng'ato bong. Lake Victoria cha, it's holding three countries. Nyalo dhi nyaka Rwanda, nyaka Burundi. Because from Tanzania it can go. If it is made use well, and that's what he talked about PPP. Kik wadhi kawo loans. Wakaw kaka wanyalo timo private partnership mondo otieknwa gik moko. Ka giwacho kata ni gikawo pesa gi after 10 years. After 10 years, wan gi project ma pod run. Kenya Railways was there when my grandfathers were there. My great-grandfathers have died. My grandfathers have died. We are the living generation. My parents have gone. We are the living... The Kenya Railways don't get pod nitie. And what he has said about if Kenya Railways or SGR, the new name that we have given it, kanyalo tiyo atiya maber Kisumo, there's no Luo who needs to come to Nairobi. Because we can get everything from there. Kaluwe ni inyalo yud gik moko te kumoro achiel. Ing'eyo, nitie historia ma very important ma Luo nyaka remember. Gimomiyo wan jo Kenya en reru. Wan ok ne wan jo Kenya. Wan nyaka 1901 ne wan jo Uganda. Wabiro Kenya 1902 ka colonial government oloko boundary from Naivasha. Gima notimore en ni kane reru kiwinjo kiwacho ni reru nochakre karang'o tiwacho ni 1895 to rumo karang'o 1901. 1901 norumo kanye? Port Florence ma en Kisumu. Niluonge ni Kenya Uganda Railway. Railway. Meaning ni from Naivasha nyaka Kisumu ne en Uganda. Koro 1902 the colonial government no decide ni mondo reru obed under one governor. Niwach British East Africa ma en Kenya ne en under a different governor to governor ma Uganda, British Uganda be was different. Koro emomiyo ne giloko boundary. And mano omiyo bineno kwa bedo gi problem e Lake Victoria. Niwach gi inwang'o kiewo. E gi kiewo. Because ing'e ni mano te ne en ang'owa ne en Uganda. Adwa ni umak parono So, gi kanyo. so gima Mondi. timore en ni wan kaka Luo wan oganda malich matamre gi nono. Oganda man gi nyadhi. Wan oganda the best human capital minya yudo Africa ka wuok Luoland. Adwa ni umak parono gi kanyo matin wakaw yueyo marwa mokwongo e twak marwa e chenro mar Upinyo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod ripod tij jatend piny Kenya William Ruto mano kotudore kod twak ma bende ne ochiwo e od bura e odiochieng' manyoro. Wakaw yueyo madundo waduogo wadhi mbele. Tok yueyo abro bedo kasomo moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Ihangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono ka wanono ripod tij jatend piny Kenya William Ruto bang' twak ma bende nochiwo e od bura odiochieng' manyoro. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Dr. Agnes Salome, janon weche mag siasa, kaachiel kod Charles Owino, jakom tenda Kenya Institute of Mass Communication. Anyisi ni inyalo bedo kichwalonwa paro, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo ote ma kamago achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod wach ma bende watwake. Ote mokwongo kanyo mano mar Orwatai, Majority Leader wuod Uyoma Kabong Rachar ka entiere Nairobi Kitengela. Onyisa ka ni Joyce Oduor good morning. Anto kaluwore kod twak manyoro mane president owacho e bunge nyoro, ok aneno kane owuoyo e wach ngima moridore. Wacho kae ni gin agina weche ma osebedoga kowacho e kor gwenge mopogore opogore. Onge ngima maneno kadhi lokore. Ote machielo kopogore kod mar Orwatai, ote machielo mano mar George Benja wuod Koduogo wacho ni good morning Joyce, Ramogi TV ler kabisa Koduogo North Kanyamkago kae. An gima pod chanda en kar clan elders mane osingo cha kod kar jodongo manyocha ondikore machiegni chande ogik nang'o. Haya, wantiere kod Charles Owino kapo nono nyalo mulo mano matin. Haya, ote machielo kata kapok iduoko mano. Boniface Okoth wacho kae ni an Boniface Okoth kawuok Kanyamkago South Kamsaki village. An pod twak mar jatend piny omaka kod buok. Otuo ni owinjore wakan pesa mondo orue wati godo. Ere pesa ma wakano, ere to usuru to oidho e ndege. Ote mar machielo wanyalo yudo mano mar Hezron Obiero. Hezron Obiero wacho kae ni good morning to Joyce, piny oridore, Ruto riambo, bando 200 rego 20. Haya, ote mogik kanyo mano mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni en adier ni ngima pek ne mana jopiny. Jatend piny to neno ka ngima yot. Wach mbolea ema osiko olando nikech ong'eyo ni gini konyo jothurgi maloyo jomamoko. Wan chieng' moduoko mauta piny, mano e kaka onyalo konyowa. Jonjore mowacho ni obiro tiekogo ok bi nyalore nikech ka ngima pek to roweche onge tich. Podi gibodonje njore. Twak mag Ruto ok somga nikech gipong' gi miriambo. Onego ondik ga speech kaka Uhuru gi Kibaki ne ndiko. Depoka owacho kae ni depoka dingo ochopo kare. Mano pach Ruth ka entiere Umoja. Mago ote mopogore opogore ma bende joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Nitiere ote moro kae, Charles, ma bende janeno marwa, mano George Benja wuod Koduogo. Nopenjo kae yo makane ni en gima pod uchande en weche mag clan elders mane osingo cha. Gi kaachiel kod pesa mano mar jodongo manyocha ondikre. Mano penjo ma bende wasebedo kwa yudo kinde ka kinde. Ponono pesa no chako donjo karang'o kapok wachako wadhi mbele kata kod twak marwa. Mokwongo, jodongo manosebedo kondiki e higni mokalo, nyocha nosechulgi pesa gi te. Sirkandni ema nyocha ochulo jodongo arrears. Jodongo ne nigi arrears mag dweche 8. To nyocha sirkal nosechulogi arrears gi te. To joma nyocha ondik manyien nyaka bed processed maketgi e system kaluwore gi budget manyocha otim. Ponono jopiny penjore ne thuolo maromo nade ma ginyalo bedo kod geno ni yes koro jodongo biro bedo ng'eyo, but jodongo manosendiki chon to already gin chudo margi biro koro manyien ema pod manyien ema pod bedo processed. Yawa kata kitimo penj ok bedo marked nyaka resource bedi. So no, ok en 1 year. Nyocha yaka registration orumo, Agnes, bed honest. It's 1 year down the line. Agnes, kia kata ni ji nyocha obedo registered nyaka tarik adi. It is 1 year down the line where we have been in power. Let's talk The issue ok en power. The issue kata mana in kimako ich sani, donge nyaka idhi through process ya kinyuol. Ok inyal wacho ni nyamako ich nyoro adhi nyathi. Ikwayi nyathi the following day to en gima tieko dieche ochiko. Owino, this is Sirkal- somebody who has been in Ngoja no, power. no, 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 This is sirkal- somebody who has been in the same power Wemondi, and is the same Wemondi, government. Wemondi, He knows how the Wemondi, government is Wemondi, being run. Wemondi, Wemondi, Wemondi. Sirkal mae budget margi mokwongo. Budget manyocha Ruto tiyogo ne en budget mar the previous government mane nitiere. To Agnes ong'eyo maber ni Ruto ne chalo mono in that government, especially second term. Ing'eyo mono mane inyisi ni you are to be seen but not to be heard. Mane kaka Ruto ne chalo. In fact, ng'ama ne bedo heard neno my brother. Mok adwa mention his name. Ema ne bedo heard. Ema ne giwuotho brother, sister, ndugu everywhere, every time. Agnes kik ing'iya marach, ang'e ni en yuori, an to en owadwa ma odwa. Wanyikwa odima. So gima wacho en niya, adieri ber, mae budget mokwongo mar William and president timo things in a good way. But kata kidhi sani e county governments, giyudo pesa gi on time. Kata mana deni ichulo sani. And mano emomiyo kata mana deni marwa mar Eurobond mar bilion 2 ma bende anyalo paro ni ndalo manokawe ne owadwa maduong' mathurwa kucho nogoye koko To kabisa. bende be ma Ed wakela e penjo moro. Agnes ori mana monde. Nyaka sani koro wach ni ibiro bed kichule. Mano ka first batch mano mar bilion 2. Ibiro bed ka ichulo kochakore mano dwe manyien. Kata kama ibiro bed kichule e yo machalo nade? Po nono usuru mothung godo jopiny. Ema jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka choko godo omenda ma kamano tichulo go gowi ma kamano. Koso ibiro bed kitime e yo machalo nade? Well, ok ang'eyo, but projection mara nang'eyo ni one reason momiyo nomed osuru en niwach ne wadwa limit holo. To naneno kondiki ni World Bank gi IMF oyie mondo gikonywa chulo pesano. So sama IMF gi World Bank chule, gima ok ang'eyo ni obedo renegotiated kata itime nade. Though sani sirkal nowacho ni already gin kod milion 300 ma gidwa tiyogo e chulo the first batch mar gowini kobedo ready, because ji were worried ni gowini biro next year tibiro chule nadi, but president owashowa ni pesa michulego already gin godo. Yeah. Dr. Salome, wach moro Joyce, ili. miya time awuo kaka imiyo owadwa ni time. I want to talk about osuru. And it's and logical. A government that overtaxes its citizen is driving those citizens to poverty. Sani onge ji mabo kendo. Ka marriage certificate mane when in 1995 was 100. Kata kamano Sani ochopo wang'eyo ni nyaka sani doho nosechungo mar mondo mi okenge ma kamago kik ket e tim. The president we have does not care about doho. Bills adi mosech sign out of doho gima doho wacho. Wawuondore ka en kas ok ti. To jokas tiyo and the court stopped that. They are working. Ogiti. They are earning salaries. Owino in emikia. Mano sirikandu. Let me speak from the opposition side. Osiepena ni kuro gionge osara. Oh, mano osiepeni, mano ok gimi, ok chalna gin ok megi, kidero giri and the type. Koro, then the next thing that I want to talk is really if Owino, they are in UDA. Gikete jatelo piny. When you overtax your people, you are making them poorer. Because if you overtax them, tim kama gigi ma Kibaki notimo. Kibaki, in order to tax us, increased our salaries first. Ing'en kata ka increase salary ni mokwongo, ta taxi ok iwinj pekno. Nikech intie gi gima omedore e pay slip. Gima wawacho ni people, debts are, people are being paid. Wantie gi company sani, treasury, an gi ja treasury manyocha okona. Gik moko biro e IFMIS. There's no money. There's no money in government. The money we have in government is for salaries. Kata kitimo gik tenders meki, sani ji ok chul. Or maybe they are being paid selectively. Koro adwa kwayo Owino. Owino is a very straightforward man. He's very, owuoyo ga mos. Akia nosero kata e studio ka. Owuoyo ga mos maber. But he needs to talk with the government of the day. Mondo the government of the day owinje ywak jo Kenya. Mondo the government of the day owinje no, you cannot overtax an already overburdened community. Gik manye giketo ni kata ID ni koro ibo kawo eluf, ibo ginene ID ibo kawo gi 2,000 from 100. Surely who does that? Who does that? From 100 to 2,000. Who does that? To wang'eyo ni ID ni en gimoro amora. And I know, and I can say it specifically here, magi hot air mek Ruto. 2027, mane mobochungo kowacho ni ID nimereduce, hakuna hiyo deni tena kulipa hiyo, itakuwa free. Passport itakuwa ile bei ya kawaida. These are 2027 hot air political promises maonge kumadhie. Let President Ruto take only 3 items and check on them. And the Kenya we want. Inyalo mana dok e dholuo. Dana moro nyalo Kenya bedo ni neno mwadwaro. TV to ok winje Danino makare. koni ni nyathini nosomo loka mang'eny dholuo okiaga. Lakini gima wacho ni cost of living. Kok ing'iyo gima thando chando ng'at mantie piny. Gima chando mama mboga mane wawuoyo ni wabokonyo mama mboga no. To mama mboga no ema sani umia. Because taxes moketwa nyaka mek osuptal. Sani kata kidhi pimi HIV ichulo 600 to gino ne nono chon. So people, our young people are going to be infected. Wabokonyo jogi nadi. So let's look at the real things that touches human life. Kik wawuok acha ni, I have done this, sijui territory, wan gi good relationship gi foreigners. Where was Kenya not in good relationship with foreigners? Koro adwa wacho niya, President, and I'm repeating here, don't overtax an already overburdened citizen. Owino nyaka sani wang'eyo ni e kinde ma kata jatend piny Kenya William Ruto ne loso odiochieng' manyoro wacho kanyo ni nitiere kata wanyalo wacho ni okenge moko matek ma bende ne gigoyo gin kaka sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Aneno kwa dong' mana gi thuolo matin to watieko twak mar okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo. Inyalo mana mulo ponono gik moko ma ineno ka nyalo keto piny Kenya odhi kuma kare. Mana kaka isewacho ni waduto wan jo Kenya, wagombo mar mondo mi wawuoge kuma wantiere, wawinje maber e kinde mabiro mbele. Mokwongo, adwa kwayo Agnes, kaka yuora mosiepna, ni adwaro ni mondo wan kaka oganda Luo wasupport sirkal mar Kenya Kwanza. Kendo Agnes adwa nyisi niya, wawuoyo ni winjo ka president owacho ni ji wuoyo maber. Kendo nyo pako jotend kidienje mawuoyo. Nyiso ni an kama betie ang'eyo ni jakom Raila Amolo Odinga en tayari mar tiyo gi sirkal mar Kenya Kwanza. To ok tiyo ni mondo kethi. Tiyo e yo machalo nade? Tiyo ni mondo wabed gi wakonyre e gik manyalo konyo piny. Inyalo paro ndalo mane giwinjore go Uhuru. Siasa maro ma negative mawacho ni gimoro kik dhi Kisumu cha norumo. An nanyisi ni kidhi Kisumu, kidhi Nyanza, gimomiyo president tero development Nyanza, en ni Nyanza nyalo contribute to the economy mar this country. Achako gi Lake Victoria. Lake Victoria ema miyowa rech mwachamo kae, fresh fish. Nchi neno kochak kel rech kowuok kanye? Kowuok China. Iwinjo. Mane momiyo nitie investment mar Kabonyo Kanyagwal hatchery mabro hatch rech milion 7. Niwach kuonde mane rech nyuole e dho nembe either gibedo polluted or human settlement o interfere kodgi. Koro chuno ni nyaka wa hatch rech, wa ole nam mondo wapong' e nam. Mano kotimore to nyiso ni pesa mwatiyogo kwa import go rech cha bro dok piny. Kibire wach mar sukari, wa import sukari, waket a lot of pressure on the dollar and importation. Emomiyo ogolo deni mar sukari cha te. Kendo chako wacho ni before Christmas, jopiny mane pesa gi omoko, mane ok ochul, idhi chul pesa gi 1.7 billion. Asto ikelo investors mabro lease factories go. The moment ma factories go bro tiyo, tibro nwang'o ni economy marwa bro bedo vibrant. And mano omiyo be wadwa kelo kata gimiluongo ni BT cotton thurwa. Gima anya wacho ni nyaka nene piny chakre, ngima osebet ka dhi malo. Agnes ose travel, kidhi kata Canada, bech soda en siling 340 Kenya shillings. To ji ok ywagi nang'o? Wach ji nigi pesa. Omiyo standard mwasechope, gik moko ok bi duogo piny. But gima sirkal temo timo, en ni sirkal otimo activities mabro miyo jopiny obed gi pesa and therefore ginyalo afford. Ngima nyaka med dhi malo, kaka maisha medore, kaka population medore. So bech gik moko ok wa expect ni bro duogo piny. But gima bro timore en ni wabro bedo gi pesa mang'eny e ofukowa kaluwore gi activities ma sirkal oseketo. Mano omiyo nawacho niya, kik wago mana siasa. Nwagoyo, wagoyo siasa. Agnes, jalang'o ni, awachni koro gi dholuo maber, ng'iya. Jalang'o ni ema nokawo jolang'o te. Gin ema gikwongo gone jaluo kura 100%. Okuche pok ogonwa kura. Jo Mombasa gonwaga to pok ogonwa 100%. Jo Western gonwaga pok ogonwa. Jolang'o gi magi Nilots kaka wan to gin ema gin e sirkal. 2007 Ruto gi Raila ne nie chama achiel miluongo ni ODM. Ruto ne en nyathi Raila. Omiyo there is no way ma Raila bro himo Ruto ma nyathine. He must come and work with him. Kendo magi gin Nilots wetewa. I can tell you ni leadership marwa wanyalo mana yudo kwariwore gi jolang'o gi. Magi e Nilots wetewa. Sama jo Mount Kenya oriwre ni jo Embu jo Meru, wariwre gi Masai gi lang'o gi. And adwaro ni Agnes nyaka wa change attitude wa. Wawe ka goyo siasa for the sake of it. Macha to norumo nodhi. Ng'ama go siasa? Who is making siasa? Wago mbaka. Ng'ama go siasa? An ok adonje siasa. Kiwacho, kiwacho niya. Kiwacho ni wan gi gik mang'eny ma sirkal oketo in place. Anyisi gik ma kata mana universal health care, gik matimore mang'eny gi. Wa embrace sirkal, wa support sirkal. No, but we are not opposing. We are not opposing. Agnes Ling question. Ibe ling, ibe kawuono winja, ibe winja ise wuoyo mang'eny. Koro adwa kwayi ni Owino police winja. Kamane kaka duoga. Chairman winja. Iwacho te. Iwacho ni wa support. Yeah. Okatamra. Jolang'o no support wa. Right. 100%. Winj. Maruto ter Hague, ochalo Yesu. Onge shida, mano Yesu mari. Koro, jolang'o no ter kuro. We don't refuse. Lakini ok wanyal bet in our comfort zone, ka gik moko dhi marach, to nikech ne gi support wa, we keep quiet. To kiwacho ni gik moko dhi marach, Agnes, iparo ni gik moko dhi marach nade? Kaluwore kod twak mar odiochieng' manyoro. Gik moko dhi marach e yo machalo nade? Kila ng'ato nyalo, you know, I am very good in public speaking. Nitiere sectors moko ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni nyaka sani bottom up economic model mare dhi kama kare. Kaluwore kod nitie wach achiel ma wiye owilgo. Nitiere wach mar Hustler Fund ma bende nyaka sani ne osingo to waseneno kogoli kendo jopiny osebedo. Joyce miya dakika achiel. Ne ma wuoyo. Ok ang'adi be seche moko ing'ada. Koro adwa wacho ni ya Joyce. Don't amiyo president 45%. I could have given him 0. Meaning, even as opposition, there are good things that we look, we say, my take. Inyalo mana wacho ni gin gik moko mabeyo kaka mage, to mage maricho maponono pok omulo, kopogore kod pek mar ngima, nego mar kata mauta, nego mar mogo. Kopogore. Koro Joyce boketa kama rach. Gima adwa wacho ni, what I like with Ruto, he's a worker. Tinyalo bet worker, ma joma lui are not workers. So the government will go down. Gimoketo nuko yiero ji, kwa nene statement mo yiero ji, momiyo ji madaraka. To gin mana okuyu, okuyu, okuyu kalenji, okuyu kalenji. Jomoko manyocho odok ODM, UDM obet butagi, emanyocho miye gik moko. But we want technocrats. Joyce kawuono ka biro ka e station ka. Ng'at mong'e wiro rangi maber en jaluo. Ng'at mimiyo strategic planning en jaluo. Kata walo muneno ga, he's a very good strategic planner. And that you appreciate. Ng'at mong'eyo business kaka gik moko kambi onego run en jaluo. How many CSs gin joluo ka? Koro kata kwa hero Ruto ni en jakalenji. Yes, but it's how, what are we getting as Luos? Let him use what we have. Koro daktari wach wachne mogik nikech ing'isa ni thuolo mar orumo. Wachne mogik. Koro wach mogik. Adwa wacho ni Ruto, please lessen your works. Walk your talk. Take only 3 items kende. Kik idil gi gik mang'eny. Otherwise they will just remain tutapanga, tutajenga, hot promises. Kenyans are not looking for that. Kenyans want you to talk to us. How we can use the oil in Turkwel. Donge ne wan wachako chimbo oil in Turkwel. Kenya nitie gi oil. Kata Lake Victoria nitie gi oil. How can we use our own natural resources to upgrade our economy? How can I use that economy to uplift the normal mwananchi? How can I reduce taxes and put money in the pockets? You cannot put money in my pocket when you are overtaxing me. You are making me poorer than richer. Awacho ni President William Ruto oko obuono oganda Luo. Ne ok wagone kura. Ne wagoyo ne kura kaka oyieyo, kaka nowacho cha. Wachwa bende wan gi wuodwa mane ochung' mane wagone kura. To noyombowa. Mano emomiyo awacho ni wamakre kode mondo wati. Osebet kobiro thurwa, osebiro thurwa ding'eny mohingo kata ndalo 8. Kidhi e constituency mara Ugenya, nyocha omiyowa pesa wagero level 4 hospital kama iluongo ni Urenga. Ma omiyowa siling milion 100 gi wiye wagero go osuptal. Ni neno kotimonwa wach mar sukari, wach mar sugar industry. Ogolo deni te through cabinet, through parliament. Owacho nochulo farmers, okelo investors. I expect in another 2 years, wabro bedo, Kisumu bro bedo very vibrant. Sama Miwani, Muhoroni, Chemelil tiyo Gawendo, we are going to be very vibrant. 2 years. Lake Victoria, nyocho unveil MV Uhuru 2, and many other things. To gima wacho ni piny mangima sirkal en mar jomogone sirkal kura, especially in appointments. Kidhi kata America, sama Democrats oyombo, tinwang'o ka Republicans. No, They mix. winji. Another Civil, America, we they mondi. mix. No, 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 no. They mix. No, no, They no, no. look at expertise. Okay, we atieki. Baba. Kati dhi mana UK, gimok gi interfere go in public service. To political positions timiyo mana ng'ama oyombo. Kata mana sani kidhi e Senate ma America, king'iyo speaker, eh? And from which side? And from the winning side, because the majority of senators gin Republicans. Wachni mogik, So ka gima Charles wacho Owino, en niya, kwatieko. gima wacho en niya, President Ruto gi sirkande oseketo mkakati mabro konyo sirkal marwa mondo grow. Wang'eyo ni piny nyocha tek, kendo nyocha wakawo sirkal gi gope. Kendo adwa nyiso Agnes ni kata baba mane bed president dikoro face these challenges. Omiyo nyaka wamakre together. And more so wan kaka oganda Luo. Nyaka wawach dhok achiel. Wacho dhok achiel ok onyiso nyaka wabed e party achiel. Wacho dhok achiel wach onyiso ni kochopo sa dongruok to nyaka wamakre together mwawach ni kae nitie dongruok, okelnwa gima kama, wamake lwetwa. Erokamano. To mano emomiyo nakone ni wamakre gi sirkande ni wadwaro ni 2027 wago kura kamoro adi? Kamoro Achiel. achiel. Appointments modwarogi aba romo bedo minister koso ok aromo yuora? Erokamano ahinya. So Thuolo mar awacho ni watiuru matek, wamakre pamoja. President Ruto temo and nitie gik mang'eny moseketo kata thurwa. To mogik, Agnes, wan kaka oganda Luo, Ruto en Nilot wadwa. Kendo anuoyo ni sama jo Kikuyu nigi margi ma giluongo ni Mount Kenya, wabe wabedie gi marwa moro miluongo ni Nilotic, mwan go gi Masai, gi Jolang', mondo wabagen, piny okethre. Pinyni Erokamano. ji bagen, ji winjore, to ji kwanyo gima ginyalo kwanyo to gikonyo go thurgi. Erokamano ahinya. Erokamano Agnes. Yuora arwaki, kendo Thuolo adwaro ni mondo morumo. sani kwawuok ka register i Nah. kaka member mar I UDA. am, I'm not, it's not political. Iwacho no ken political. Erokamano ahinya. Iwacho no ken An e political. coordinator. Mano Nyaka mari, akwayi. I am in ODM, yours An akwayi, akwayi. Okadonjie. Kawuono erokamano ahinya Okadonj. Charles Owino kaachiel kod in Dr. Siwezi. Agnes Salome kuom kawo Erokamano. thuolo mar okinyi ma kawuono uchop watwagi kotudore kod ripod tij jatend piny Kenya William Ruto mano tok twak mare e od bura odiochieng' manyoro. Nyakwara Ramogi Ajwang' yienwa mar mondo mi walore gi kanyo. Wakaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod chenro mar ng'ejo thumbewa. Kik dhi mabor. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Yes. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki baba. nini kabisa Asante. kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu Tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. You are lying. Donge manyisi. Ah, mano to iyango ne nyako chia. Ya nyako chia ma chunya ler malich malich ma softy. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musa jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawabanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo, mana e Ramogi TV. Enti. Oh yeah. Nina dem, nina pen, ten. God, do, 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 do. Tuna date, tuna blend in. Niaje babe, si leo kuje home. Rada safi, my home is your home. Siku mingi unasema unakam na ukam, but leo kuja home. Hakuna excuse leo, hakuna pressure. Kam nikupe kitu moja huku mi utresha. Na kauna ni feel na kuguarantee pleasure. Si unajua vile mi huwezesha. Netflix and chill ni shughuli ya hao. Unapenda kula tupike tu kwa hao. Alafu sichelewe jua makarao watakutembeza hadi uwapatie za kwao babe. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi pepe. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi pepe. Umefika, ushatoka, sawa. Umedunga pullover, sawa. Confirmation nishatuma pin. Sasa boy child food nijipin. Nipige shower, nimeze dawa, nipate power. Nyumba mbio mbio, vyombo na osha mbio mbio. Msupa ndio huyo nafanya vitu pio pio. Ni mapenzi, nukilizwa ndio hiyo. I'm crazy, in love, si ndio. Knock knock, msupa ashamok. Na si joke, kwanza nguo amerock. Amedrip, amefanya na trip. Na si wa street, kana deserve a treat. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi pepe. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi pepe. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi pepe. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi pepe. Yeah, it's another one. Mana plenty, genty, Akish Pro. You know how we do. Akish. All the lovers, baby. Love to Aquamana. I love you. Kamano nyakoro mgajwang wadonje chenro mano mar ng'e jothumbe wawinjo kanyo. Ituo ni nitembele ndo mapenzi? Nitembele ndo mapenzi endelee. Mondo nwach ne en genre mane? That I can say is just gengeton. Just gengeton, but at least something clean. Something sure. Clean. Yeah, yeah. Akendo weche ma clean go to mage. Koko mano machiegni. Genty Plenty. Genty Yeah, Plenty yo. en ng'a? Genty Plenty ni msanii, Uh-huh. Genty Plenty ni video director, Uh-huh. Genty Plenty is a photographer. Uh-huh. Yeah. So in short, that's who Genty Plenty is. Ituo ni all under one roof. Yeah, all under one person. Nichako Sure. wer kata mana karang'o, ing'e ni chenro mar ng'e jothumbe wa wang'e thumbe ma bende iwero to bende wang'eyi kaka in iwuon kaka jathum Yeah. e pacho ka. Diwach ni Genty Plenty en ng'a? Genty Plenty en msanii, nachako wer chon ka ntiere high school, but sasa professionally nachako after campus, unaona? Sasa after campus ndo nimefanya mangoma kadhaa, at least ngoma kama 4 since nimetoka kampo. But professionally sasa niko kwa muziki full time as Mana Plenty, Mr. Genty. Yeah, yeah. Tineno nade kaka rawera nikech pod aneno ka in rawera ineno nade paw thum chudo koso? Paw thum chudo if you're consistent and if you're really into the music business. Ka ing'eyo gima idwaro in that business. Yeah, yeah, at the end of the day ukijua kitu unadai, you'll always get the profit. Yeah. In gi manager nikech aneno ka thoth jothumbe jabedo gi managers ma bende osebedo ka tayogi. Not really. Sani antiere solo artist. Najipush, but I have friends, I have producers with me. So I'm just pushing as a solo guy. Itune in gi album adi, videos adi kama? I have a lot of videos, but currently I don't have an album, but I have an EP. Yeah. Ibiro bedo kinyisowa mathoth kotenore kod mano nyakoro Mgajwang' jathum ma bende wantiere godo. En mana ni nyingino chal mana tongue twister. Ituo ni Genti Plenty. En mana ni nyingi hie hie mar opande. To akia ni luongi nade. Genti Plenty ni rhyme scheme tu Genti Plenty. Genti Plenty. Yeah, kitu kaa hiyo. To koro nyingi mar opande. Nyar mar opande en Joseph Otieno Ochieng. So Genti Plenty ni nowuok kanye Joseph? Genti Plenty, the fact that when I was in school, mamode like wanaitwa jopuonje. Yeah, jopuonje ne wacho ni this guy is a gentleman, unaona? Gentleman enough. Sasa hiyo gentleman mi sisi walikuwa wanasema sana negiwacho sana. Haya, hiyo gentleman enough nikakeka kwa genti, alafu enough si kwa plenty. At least i rhyme ikuwe musical. Genti Plenty na. Ito ni Genti Plenty. Ma pod in mana gentleman. Yeah, si ndio. Kaka wanyakoro Mgajwang' chenro ma kama yudo achiel kachiel. Kopogre gi wang' jowi mari, inyalo yudo achiel kachiel kokalo e mbui magwa. Lai magwa mago te machuok minyalo oronwa ote. Ang'o midwaro ng'eyo matut ahinya ahinya kaluwore kod jathum ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Nyinga iyudo kanyo nyinge Genti Plenty. Dani Mandala cha bende geno mara ni iyudo nyingno e yo makare. Orgi aneno ka wantiere achiel kachiel abiro bedo kapenjo Genti Plenty. Nikech chenro en mar ng'eyo jothumbewa, dong wawinjo thumbi mar ariyo, donge? Yeah, wanyalo winjo thumba mar ariyo. Diher mar mondo mi wawer thum mane kata mana wago thum mane okinyi ma kawuono? Sani wanyalo go Nyakisumo. Nyakisumo. Yeah, an Ito ni gi wer kiko miluongo ni Kiswahili, dholuo bende nitiere iye kanyo. Exactly, an jaom bana, an jaom. Thuru be pok inyiso, ibiro nyisowa ka wan waduogo. Kamano. Mana ka Rosie, Rosie ing'e ni e DJ mar odiochieng' ma kawuono. Yudwa nwa Nyakisumo. Nitiere wer moro wa ibiro bedo kinyiso ni Nyakisumo no to ng'a bende. Donge? Kamano. Kakamano, Exactly. oketnwa, giwacho ni gintiere gi kangaroo. Nyakisumo ni ibogo bang'e, donge? It's okay. Aya, Let's do ketnwa uru kangaroo. kangaroo mar mondo mi omiel. Koso en mar kangaroo? Kangaroo, Kangaroo. dance. All about vibes. Let's play. Man a plant, Mr. Gent. Oh yeah. Intima. Nina bima na beba toto zuri design ya Sarafina. Toto chupa na bwendange fitina na pia akiwashwa ogopwange kukuna. Kani ndizi anatafuna na pia nikinuna na jonga pa kuchuna. Kuna rizo mingi muku itabe. Kila kitu ukidai nitakupe. Basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo. Kangaroo, ruka ruka niko fresh, kangaroo, ruka ruka na mresh. Piga flash, chafua bash, rusha cash na upendwe na waresh. Kitu inanuka manze ras na kusikia. Dance imeshika jona demo busia. Pia nia ni kumkatia. I guess kuna ladha na feel anasikia. Shika mado, shika mandai, shika makeke. Nipe the best, nipe the guest, nipe ni keke. Kuna rizo mingi muku itape. Kila kitu ukidai nitakupe. Basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo. Kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, si twende kangaroo. Basi dance kangaroo, oh yeah, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo, oya twende kangaroo, oh yeah, kangaroo, basi dance kangaroo, kangaroo. Kula ndizi, kula ndizi. Kuna rizo mingi muku itabe. Kila kitu ukidai nitakupe. Basi dance kangaroo, kangaroo. Nitembele, nitembele, nitembele ndo mapenzi iendelee. Mana plant, Mr. Gent. Oh yeah. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora jaber nyiri yengri nyathi nyamama. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine madwari nyathi nyamama. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora ga. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora ga. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine madwari nyathi nyamama. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine maheri nyathi nyamama. Winjie. Ai. Winjie. Ah, nyathi mayom, mtoto sop sop. Twende slow, si twende mosmos. Of course, nyakisumo.com. Mtoto wa Jacom, nionje shelter za home. Aha, iyo koloni iko fine. Sweet baby, can I call you mine? Aha, iyo figa walai. Sweet baby, can we go for a ride? Yamoloko kawonan madoko. Msuku nasema ya watoti nyajomoko. Ndesore, mali safi ni msipare utingore. Roho safi ndamarire. Nyambe keldo, nyambe nikubuk. Nyambe lord, nyambe sombuk. Nyambe unaifil mpaka kisigino. Nyakisumo bye bye ni vile kotubilo. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora jaber nyiri yengri nyathi nyamama. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine madwari nyathi nyamama. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora ga. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora ga. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine madwari nyathi nyamama. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine maheri nyathi nyamama. Winjie. Ai. Winjie. Big machine Nyakisumo gari kubwa. Smile kwa face, mi napenda ulivyoumbwa. Nyathini mbafna, shida zako wachna. Let's catch a vibe, usilie mano rachna. Ya mama rikni, nena kako kithni. Kasi Nyakisumo na mwitanga baby Whitney. Tinto ler, tinto pek, I'll be there till is late. Omakowia, abebo makowia. Oketho pacha, abebo ketho pacha adi. Nawaza ndoa, nawaza kukuoa, nawaza kukuweka, hope hutanikomoa. Unataka, you want to bam bam. Unasema, ati twende London. Nyakisumo haha, Nyakisumo he he. Show me what you got, cause I hate Nyakisumo. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora jaber nyiri yengri nyathi nyamama. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine madwari nyathi nyamama. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora ga. Nyakisumo eh, Nyakisumo mora ga. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine madwari nyathi nyamama. Na ukichoka kaa chini tisha dasta, to dongine maheri nyathi nyamama. Winjie. Ai. Winjie. Jabero rito dende, donge moro chunya. Hera ni bendo pogore, jaber Nyakisumo. Jabero rito dende, donge moro chunya. Mana plenty, bigolo woda kumu. Bigolo. Tuko fresh. An gima winjo ni Nyakisumo he he, Nyakisumo ha ha. Ha, ha, show me what you got. Ang'o 'cause matimore? I Sud hate machiegni, sud Nyakisumo. machiegni. Iwuok e studio. Awuok e studio. Eh, Nyakisumo ni nowacho ni en ng'a? Ah, Nyakisumo ni tu dem wa Kisumu. En nyako from Kisumu. Eh. Eh, Ito ni wero ne mana nyi Kisumo. Yeah, Koro nyi Kisumu. nyako moro amora mowuok Kisumo, ma en thumbe. Yes. Eh. Nyako no mora marach. Ok kata mana penjo moro kata mana kapok achako ng'iyo penjo ma bende joneno magwa kelo. E kinde ma bende compose songs kata mana thumbe ma bende iwero. Kamano. What comes to your mind? How do you compose them? Unaona music biro ka naturally, like unaona kama Nyakisumo ngoma tu ilikuja ka niko kwa Chali mat. juogi. Eh, najuogi like kaka nantie mat. Eh. Awinja winja vibe ta record gi simu then later in the night mi mostly andiko ngoma ga gotieno. Later in the night awinjo gik mana record during the day na then I write the music. Makoro songs gi gin mana good vibes. Ena good vibes, ena juogi. Kiwinjo ka eh? Kiwinjo ka ili kata mana e studio ka kineno kata mana gimoro to koro idhi mana wer. Omera, ikwanye. Aya, wana mafans gi nitiere ka modhuro. Par ni wantiere achiel kachiel bende nyaka rom gajwang' kokalo e mbui magwa duto, YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod Facebook gi Twitter kata mana X kaka tinde oloke. Aneno ka mbui achak gi mano mar Facebook. Penjo nitiere ka. Aneno kaka Jackie Nyarmudi owacho ni hey, okwongo mondi Genty Plenty, what a name. Kasto wacho ni Generation Z will show us weche. Owacho ni en mana gi penjo ni kawuono en gi penjo achiel. Kamano. For 1000 followers kata mana magi kata mana maneno chenro. Olernegi how YouTube benefit them. Okwongo mondo akia ni nitiere mbui mage. Yeah. YouTube really benefits, but you have to reach a certain level, like music wise. Mja ndio upate uanze kupata pesa kwa YouTube, you have to reach like 4,000 watch hours and you have to have more than 1,000 subscribers. But YouTube really helps, like for if you're really consistent, you can really get the money. But bila consistency, gino ok dhi konyi bwana. Nikech apa ni mano e gima nodwaro ng'eyo nikech wacho ni many ma fans don't understand ni sama artist wacho ni gi subscribe then you hit the like button. Jok moko tiyo kode on music mar mano mar yudo YouTube. Kamano. Koro the more mtu ana subscribe, but subscription probably only up to 1,000. Once you're from 1,000, hizo zingine doesn't In matter. gadi e YouTube. I'm almost hitting 1,000. Yeah. But once umeshapita 1,000, it doesn't really matter. What matters after that ni watch hour. Venye watu wamekuwatch. Kama watu wamekuwatch for long, you get the revenue of course. Yeah. Tintiere mbui mage kopogre kata mana gi YouTube. Ni biro bedo kinyisogi nying mane ma bende itiyo godo Kamano. donge. Yeah. Donga YouTube and Genty Plenty. Genty. Facebook Genty Plenty, Genty, and then TikTok Genty Plenty bado at Mana Plenty. At the end of the day, Genty Plenty ama Mana Plenty. In daka winj kinyisogi ni subscribe, like. Subscription ni mtu kutaka, unaona? Yeah, like I can't force you to subscribe, but if you really feel my vibe, you feel my music, automatically you're going to subscribe, and that's the best than kuforce mtu akusubscribe. But mtu akipenda kanga to gimitimo definitely ata subscribe at the end of the day. Yeah. Geno mara nigi feel vibe ni okinyi ma kawuono. Inshallah. Ang'e gi feel, ang'e gi Ang'e gi feel nikech Yeah, yeah, naneno ote magi. Willis Adembe wacho ni Genty Plenty, Dorothy Wambo wacho ni Genty Plenty look amazing, keep up. Thank you so much. Okoth Nyobar bende wacho ni yo madua entiere gwenge. Kene wacho ni en loka, kene loka nyalo bedo kanye. Shelton Sethi wacho ni kangaroo, okay. Wow. Watching from Masego, Canada. Kata koso kangaroo no bende ne nikech na ng'ato ne oro ni kangaroo, in iduogo ni kangaroo. Yeah, kangaroo it was a dance style. Yeah, I was just trying to like kurudisha tu watu back to the dance style ilikuwa inaitwa kangaroo. Yeah, just a dance vibe at the end of the day. Yeah. Nitiere Awiti Jarod wacho ni you are very talented. Wow, thank you so much. Ote mogik madasomo ka en Akong'o Dave wacho ni Sharon chwadnwa miel yawa miel adani mondo ka thum moro wan tugi to wanatem dunyora kama tin. Kok mano challenges achiedh nade mage ma bende face kaka jal ma en rawera mantiere pap mano mar thum. Challenges probably ni tu marketing and the production cost. No, that's the only challenge. Yenye naweza sema mimi personally napitia. But generally uki work hard, me I believe if I really work hard, these challenges ni kidogo sana. I can't really dwell on them. Yeah, so In kata mana personally challenge moro mar kata mana golo videos nikech thoth jothumbe ma bende biro ga ka giwacho ni golo video peke yake is also another cost. Yeah, it doesn't Lakini- nakwambia production challenge, like Okay. production like from the audio. Audio unaona like kama mimi I spend like 10 to 15 Gs kufanya audio. audio. And then video is going to cost you like 50, Ing'eni kiwacho ni 70. 15 Gs samoro ng'ato mantie ka buoch kocha Oh. kia kata ni 15 Gs no. Okay, 15 Gs and 15,000 Yes. kufanya audio. Yeah, 15 siling elfu Parga Parga Beach. Beach. Yeah. Siling elfu Parga Beach, and then video from 50 you can get something standard. 70 100 kuendelea. So hiyo cost tu ndio inafanya hii ni koza kwa challenge. But the cost go wanyalo nini definitely tutakuwa na Nitie challenge. ngero moro ni thuru lo yieng'o akia ni in jakanye ing'eni bende ok inyiswa ni ja iwuod kanye pakri pakri pak en mari Yeah. An awuod Kisumu Karateng. Eh, an joka black. Ala. Upakro ni joka black. Donge. Haya, asoma ne moko kuom ote ma bende nitiere ka. Gent Plenty. Yeah. Iwacho ni iwer makare, nitiere janeno marwa e mbui marwa ma bende wacho ni owuok e county mana ma Migori. Uko sawa Plenty. Thank you Unaweza so kuwa na much. years ngapi hivi? Ng'ato penjo. Ala. Wachiki bwana. Hiyo si important. But Acha nyisgi ni hizo. nonyuol e higa mane? Kose in millennial? An millennial, yeah, sure. Aya. Mi si Gen Z. Sawa. Yeah. Aya, nitie ng'at ma bende wacho ni to Sharon noyudo memo. Chal ka gima noyudo memo ka mano mar rwako papo. Nikech in mineno kirwako papo ka, japiny wacho ni nwayudo memo. Ah, wapi. Aya. Mwambia Nicole, akia ni ma ng'adwa ni mondo igochne ni. Kok mano Genty Plenty. Yeah. Ang'e ni thumbe tisegolo mathoth. Kamano. Takia ni kigolo kata mana thumbe ma kamagi, isetimo kata mana partnership, isetudri kata mana gi ng'ato kolabo, mugoro godo, mugolo godo wer. Koso meki gitimo mana kende. Like collabo nimework tu na this young artist. Poka yudo like opportunity mar work ya bigger artist, and I'd love to do that maybe in the near future. Yeah, because I have a lot of projects coming through. Kiwacho ni big artist, collab idwa go gi ng'a, kata mana gombo mari en mane? I have a lot. I have Nyashinsky is in my mind, inshallah. Ben Sol. I love Ben Sol. And then kawa adwaro collabo gi ng'ama gima ng'ama mtu anaimba Kijaluo, Prince Inda, kitu kaa hiyo. Presi. To oko kopogore kata mana gi jothumbe ma bende wacho e pacho ka. Ang'e ni nikech genre ma bende iwero, en kaka mago bende iwacho ni ne en bongo bongo kama donge? Yeah, kitu kaa hiyo. I'm just doing Kenyan music, a fusion of Kenyan and Afro and UK. Ukifeel vibe yangu Itoni utaelewa. nyaka mar UK bodonjo ka. Yeah, like kama ukisikia kitu kama Nyakisumo, ukisikia instrumentation, you can really feel me. En ma UK. Yeah, like ok ne UK, like you get the vibe from Afro and UK drill. Iketo gi kamoro achiel, tamedo gi ohangla kiwinjo chaka chaka te. You just mix this thing up to come Koro up gin with mana your own. vibes mobedo mixed. Ma Kamano. Kenya, ma UK gi mamoko. Yeah, just try to mix stuff together. To koro oko kanyo diher timo kata mana collabo gi ng'a? To jok ma bende iwacho godo collabo gi ng'a? Kendi bende itwak kata mana kodgi. Actually, I follow them and I love them. Like, Oko right now, I don't really focus on them, but I have a lot of cool artists outside. But my main focus is to work with my Kenyan artists first. After hapo, nitafika tu hapo nje, of course. Yeah. Adwa kawo thuolo makende mar nyakwar Mgajwang'. Ineno kamera mana mbele ni no. Anene. Ilos gi ma fans gi. Bende los gi mane nikech ang'e ni cameras nyalo bedo mang'eny mbele ka. Ging'eny. Los ane gi kamera ni. Los gi ma fans gi ma bende neno TV okinyi ma kawuono. Ma e yango mari mano mar biro e Ramogi TV. Wach mane ma intiere godo. Po nono ni nitiere kata mana wende mamoko ma bende itede jikon. Gi mamoko. Anything mida nyiso ma fans gi okinyi ma kawuono. Yeah, to my fans manze, anairo ahinya. Ang'e ni umbuhera. And more music is always coming. Subscribe to my channel if you love my vibe, that is. If you like what I'm doing, just check Genty Plenty. And put subscribe kama utapenda vibe yangu. And just I'm giving you more, more, more and more. Keep loving me, keep supporting me. I'll give you more each and every day. Mana Plenty, yeah, all love every day. I love you guys. Yeah. Mana kama nyakoro Mgajwang'. Kapok watieko ang'e ni chenro mar ng'e jothumbewa asomo ote ariyo bang'e wabiro bedo kwa wero moko kuom wende ma bende pok wawero. Donge apani nitie kaka videos ariyo ma kama ma bende pok watugo. Yeah, I Donge? still have Nyakisumo to mana which is your best among your videos? I love Nyakisumo so much. Itoni Nyakisumo. Aya, kwa video zangu zote I really love Nyakisumo. Sawa, we asema ne ok tem mamoko ka bang'e abiro bedo kawuok. An Bob show iko lit gino marwa no ok en Bob director marwa ma bende oro oronwa ote. Jerry kutoka Oyugis umeweza Genty. Thank Ang'e ni you. kawuono okinyi ma kawuono nikech aneno kata mana vibes kaka iluongo gi vibes ma bende donjo kata mana kokalo e messages. Vibes, Chal mana man. generation Z mang'eny ka nikech kata mana kaka giloso gikiko dholuo gi oswayo moko gi Kiingereza moko matin tin ka nikech wang'e ni skunde bende oseloro. Of course. Ang'e ni rowere bende nitiere oko kacha kendo bende nok iloso kata mana gi rowere. Ing'e ni akiloga chenro mano mar pok opogore to ma en were ma bende intiere godo en pok en talanta. Sure. Akia ni rowere mantiere oko kacha jonyuol ma bende nitiere gi nyithindgi man gi were in bende nok inyiso ni janyuolni nokawo nade mane ichako wer nikech nichako e skul mar An secondary. janyuol ose support toka primary anachako record kana class 7. I was just recording with my friends and my father and my mom, they've been supporting me all day, every day. Ng'ato nyalo penjo ni to omenda mar recording nigolo kanye? Koso ne en sir? Like when I was young, my dad was supporting everything. Alikuwa anatoa do ya video, do ya audio. But after finishing campus, right now I'm just najifanyia tu. I can do it, Unajifanyia. Yeah. Nitie kata namna kumiyudo omenda kaka Yeah, I'm iwacho a ni timo gik videographer mathoth. And I'm a photographer. I have a big studio. So natumia do ya studio kufanya bado kwenda studio. Natumia do yangu ya studio photography ku finance studio music yangu. Yeah, so that's how I finance myself. Puoch gi pak ne jonyuol ma bende siro nyithindo kaluwore kod were kata talanta ma bende gintiere godo. Aneno iwacho mbalariany, osiepi moro mawuok e mbalariany bende aneno kochopo ka. Wacho ni mos Agent Plenty, mano osiepa. Wasomo kode mbalariany mar Moi, ma Paul Mboya. Big up. Big up, big up, Paul. Big up, big up. Love you, bro. Plenty umeweza walai, ni night Walai. Kutoka Kisumu. Dona nyisi ni ma generation Z ponka. Nakupenda yo. Sawa, gikanyo bende makelo e giko mano mar ng'e jothumbo nyaka Jwang. Bang' ma Joyce Oduor biro bedo ka keloni chal mar fwambo kono chopo kanyo saa 3 mar okinyi kapok wadonjo e twak e chenro mano mar mbaka oromo. Koro thum mogik, watieke gi mane? I have a new song inaitwa Tonight. Yeah, sijafanya video, it's an audio, but I really love it. Live na, like nazataka wase wasikie. Kama si hiyo, I think that's the only one we can do. Yeah, inanibamba sana, is my latest. Nitie moro ma bende iwacho ni gintiere godo nikech Mane? wan ber ka wanyiso kata ji tipo donge nitie moro ni win. Yeah, win. Actually, win is the best. Let's work with win. Yeah. Everything is the best. I want to give you good vibes. I want to give you big energy. So let's sing win. Mtapenda Sawa. Win. Aya, watiek Yeah. kara gi win kare. Thank you so much. I got business to mind. Blah blah. Man a plenty. All day. Joels. Let's do this, bro. Ha. Ah, kuna mabeche na wabamba, kuna mabeche na wabo. Haijalishi juma fans wana grow na so hard mi uno hizo do producer ni ya kish, so of course mi ni pro, niko the positive side, staki hizo negative vibes. I must clean it white, so niko busy kwa site. I will get it right, nita win the fight. Mama prayed, so the future's bright. Niko na mapinje wanajifanya na wataniba, niko na majini wanajifanya tina madiva, sababu nimeiva squeezy, nimeiva Hennessy kwa liver, blessings kama river. Napendanga pesa na maombi, unanisikia, na kufa na masiri za mashimo muingia squeeze, tunafia situli change gear. Garango is for the few, hapa ndani wezi ingia. Naenda fa na sofa, niko fa vile navaa, ukivaa ndakuvaa, chunga vile unakaa, usidhani sizi jam. Godly friendly, they call me man of plenty. It's a new day. I got business to mind. Money on my mind, steady on the grind. Gotta fight all day. Bado niko win, win, win. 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 Nimegrown na kiasi but nimeenjoy, nikiomoka ntaenjoy kuenjoy na focus na vitu zinaleta joy. Kuna watu nimepromise na sitaki kuenjoy kona relate, unaelewa? High five kwa hewa, tuna struggle, tunasaka, usipoomba utapewa. Naifanya vizuri, nachanga kiburi, success ni tamu inashindanga sukari. It's a process, it's a journey, so tuko njiani, wanitaki wanipendi cause sijulikani, so I have to win. Wacheki wina vulonaka ni work hard, ni buy electric car, naenda fan na sofa, niko fa vile navaa, ukivaa nitakuvaa, chunga vile unakaa, msidhani sizi jam. Godly friendly, they call me man of plenty. It's a new day. I got business to mind. Money on my mind, steady on the grind. Gotta fight all day. Bado niko win, win, win. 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 It's a new day. I got business to mind. Money on my mind, steady on the grind. Gotta fight all day. Bado niko win, win, win. Bado niko win, win, faster. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu. Oyo, oyo, oyo. Naivas saves you money. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. Matokeo. Jipange ushinde na View sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Book your festive holiday now View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Mi nshabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenywa wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili kama wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yie tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso sa aboro odiochieng'. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Manoje ote ka india neno kathoth ni koro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek mali hata matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Kalgina mwana. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso sa ang'wen otieno. Like them want the best for me. Mana kaka ineno wasedonje kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Kidieny machakore sani saa 3 mar okinyi nyaka ngomor kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile ka wadonje mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo mar mondo mi wanyisi weche mopogore opogore matimore e pacho kae ma jofwambo magwa biro bedo kaluonwa achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae. Okinyi ma kawuono an kae mar miyi chal mar fwambo. Ayanga chal mar fwambo wach ma mokwongo ma bende wabiro bedo kwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Mineno ka nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo. Odiochieng' ma kawuono Raymond Omolo biro bedo ka yawo ayanga mano tesend obila mayudore e sub county ma Belgut. Tok mano biro bedo kodhi e skund primary mar Mobego Primary School mar mondo mi oyaw kar tiegruok kata mano miluongo kanyo ni tuition complex, kama bang'e biro bedo ka oyawo ayanga mano workshop mayudore Belgut Technical Training Institute. Chenro ma kamago duto timore okinyi ma kawuono kendo anyalo wacho ni nyaka sani osechakore kaluwore ni chenro ma jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo biro bedo katimore onego bed ni chakore kar saa 3 mar okinyi mano e county ma Kericho. Mago duto wabiro bedo kwaluoni kendo wabiro bedo kwakeloni kuku kaachiel kod tiende e kinde ma bende odhi timo chenro mopogore opogore e county ma Kericho odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu ma en jatend migawo ma bende ochung' ne jotije mag sirikal kata jatend migawo mano mar Public Service Performance and Delivery Management mano Moses Kuria. Odiochieng' ma kawuono Moses Kuria biro bedo ka kawo apisi mano mayudore railway station ka bende onego bed ni otimo kamano okinyi ma kawuono kar saa 3 mar okinyi, kama bende tok donjo e apisego mayudore railways mano buore Nairobi kae obiro bedo kochiwo ler e wi tich ma bende entiere godo ahinya ahinya e bero migawo ma bende ochung' ne jotije mag sirikal e pacho kae. Oluongo jofwambo kanyo kendo wabiro bedo kwapedho ni odiochieng' ma kawuono to Moses Kuria owacho ang'o ma obiro bedo kotimo mar mondo mi ober lwasi ne jotije mag sirikal e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu mana mapiyo piyo, nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono mano riwruok ma bende ochung' ne mago bishops mag kanise mag jokopere kata kanyo mong'ere kanyo ni Catholic Bishop mano Kenya Conference of Catholic Bishops gibago romo moro mano iluongo kanyo ni Plenary Assembly ma bende gibago kanyo St Mary's Pastoral Center mayudore e county ma Nakuru. Ka bende kinde romo ma kamano nitiere gik mopogore ma bende gibiro bedo ka gitwage. Riwruok mar kelo kanyakla mago bishops mag kanisa jokopere. Achiel kuom gigo ma bende gibiro bedo ka gitwake otudore kod weche matimore e pacho kae, kama bang'e gibiro bedo ka gichiwo ler ahinya ahinya kotudore kod duol ma bende ochung' ne loso chike mago mag kanisa jokopere. Mano ma bende ong'ere kanyo mano Snoid and synodality process. Ka bende nyaka sani koro girwako ute fwambo mar mondo mi ochop kacha. Tang'e ni wach ma bende ponono jopiny winjo ahinya ni weche ma gibiro bedo ka giwacho weche matimore e pacho mulo ngima jo-Kenya. Chenro ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel kendo kuku kaachiel kod tiende wabiro bedo kwakeloni e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang', ka wadhi mbele kod chal mar fwambo, wang'eyo ni nyaka sani koth osebedo ka chwe e pacho kae kendo koth ma kamano kinde duto kelo masira mopogore opogore. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono wach ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono kowuok e kaunti ma Migori. Nyaka sani e kaunti ma Migori nyakwar Ramogi Ajwang' koth okelo masira. Koth mamedo chwe e kaunti ma Migori nyaka sani koro osekelo masira mopogore opogore ka bende nyaka sani nitiere tado mar ot ma bende ofwalo. Weche ma kamago jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka luonwa machiegni mar mondo mi olernwa ni e kinde ma bende nyaka sani koro koth pod imedo chwe pacho kae. Ponono gin okenge mage mibiro bed kiketo piny e yo makare mar neno ni e kinde ma koth chwe ok omedo kelo masira kata midhiero moro amora e pacho kae. Chenro ma kamano kuku kaachiel kod tiende wabiro bedo kwakeloni wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni watiek kod wach ma bende waluono odiochieng' ma kawuono machiegni kowuok e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni chieng' wuok tich mano tarik 13 dwe mar 11 mano ma higani. En odiochieng' ma bende jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae nogoyo chapa ni biro bedo odiochieng' mar yueyo kata holiday. To en holiday mar pidho yien. Mano emomiyo mano riwruok mar Lake Basin Development Authority e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono giketo piny ikruoge mopogore opogore ma gibiro bedo ka giketo piny mano motelo ne pith mar yien chieng' wuok tich. Ka bende gibiro kawo thuolo makende mar pogo seedlings mag yien maderom kanyo 65,000 ma gibiro bedo ka gipogo e kaunti ma Kisumu mano motelo ne chenro mar wuok tich mar pidho yien. Nyaka sani koro ijiwo jopiny duto ni kochopo chieng' wuok tich no iwuok oko mar mondo mi ipidh yien. To kapo nono intiere e boma ma Nairobi kae, ionge kod kamoro amora minyalo pidho yien, kaw pesa iorne jogo manitiere pacho kata jogo manitiere dala mar mondo mi onyiew godo yien ma kamago opidhi. Ka chenro ma kamae sirikal obiro godo mar jiwo pith mar yien e pacho kae, kaka yorno mar ting'o malo kwan mag bunge mwantiere godo e pacho ka. Wang'e ni lokruok mar chal mar kor lwasi en achiel kuom gigo ma piny Kenya osebedo ka kedo godo matamra gi nono. Mano emomiyo nyaka sani koro ijiwo jopiny mar mondo mi owuog oko opidh yiene opidh yiende kaka yorno mar neno ni wabedo kod yiende mathoth. Yiende kelo ber mopogore opogore kendo biro konyowa e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Kata kamano, nitiere weche mopogore opogore ma podi waluwonu odiochieng' ma kawuono. Mana kaka asenyisi ni jofwambo magwa obedo akicha e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Maneno ni wach kotuch to wakelo ni achiel kachiel maonge lewo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo. Tok yueyo makaw gi sani, to an kaachiel kod nyawadwa Sharon Ong'awo wadonjo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Mbaka Oromo, wagoyo mbaka kod rowere, gino mwatimo chieng' tich abich ka chieng' tich abich. Odiochieng' ma kawuono mbaka mwadwa goyo en kotudore kod rowere kedo kod landruok kute mag ayaki. Ere kaka inyalo thir landruok mag kute mag ayaki ahinya ahinya to e kind rowere. Ka nonro wacho ni nyaka sani rowere manitiere e kind wanyalo wacho ni higni 29 kadok piny kanye manitiere landruok mathoth ahinya mag kute mag ayaki. Ere kaka inyalo ked kod kute mag ayaki landore e kind rowere? Mano e mbaka mwabiro goyo bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik dhi mabor. Next on Shamba La Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Otimhono, yes, Otimhono. Hey! Otimhono, yes, Otimhono. Hey! Otimhono, yes, Otimhono. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league, nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Kwa majina naitwa Hamros Yator Chemtich. Mimi mzaliwa Baringo, nawork hapa Cheplot. Nimeanza hapa kitambo kama 2010. Na hiyo kwanza diving tulianza kama tukitafuta maisha, tafuta riziki ya siku, sababu lazima tutafute job ya kukula. Tulikuwa tunakataza na chief mbeleni, ndio hakuna haja wewe mruke mna riziki. Hapa ni kwetu, tunaona ni mawe katikati ya rock. Alafu kuna maji ni mbali, unaambiwa usiruke, lakini sisi tulikuwa tuna class mingi, tunasema sababu tunakulia hapa, so tunatafuta hapa riziki ndio watoto wakule. Hawa jamaa wako na kila mtu wako na familia. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Nyakwar Mgajwang' dakika en 24 tok saa 3 mar okinyi. Gi sani koro rwakni machiegni. Ma en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Chieng' tich abich juma ka juma. Wajabedo gi rowere gi twak e thor weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono ber kwatwagie kaluwore kod achiedh nade ma bende osebedo kamako rowere e pacho ka. Medruok mago mag kute mag ayaki. Ma en kaluwore kod nonro ma bende notim machiegni ni kod duol kata mana bad migawo mano mar sirkal mong'ere kaka National Syndemic Diseases Control Council ma bende koro wacho ni medruok mago mag kute mag ayaki pod medre ahinya ahinya e kind rowere counties madirom 10 e pacho ka. Moko kuom counties ma kamago gin gwenge magwa 4 makaluo mano moriwo Siaya, Homa Bay, Kisumo kod Migori. Antiere ka gi nyawadwa Joyce Oduor ma bende wadwaro dhiro godo thor wach ma kama. Nonro ma kama nyakwar Ramogi Ajwang' iwacho ni rowere ma hikgi nyalo bedo ni gin 29 kadok piny ema nitiere medruok e kwan margi magamo kute mag ayaki e counties magwa mopogore opogore. Penjo en ni ang'o momiyo mae timore to ere kaka inyalo ked kod landruok mag kute mag ayaki ahinya ahinya e kind rowere. Kaluwore ni pile ka pile iwacho ni kwan rowere ema nitiere mang'eny ahinya e pacho kae. To ka gigamo kute mag ayaki po nono mano nyalo miyo piny Kenya ok choma kama kare. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono wabago twak maket kod mae mar mondo mi watwag kod rowere. Wawinj ane ni to gin pachgi en mane. Sharon, nikech ang'eyo ni nitiere rowere moko kinde duto gin giwacho ni an afadhali kik amak ich. Nikech wang'eyo ni nitiere yore mopogore opogore minyalo geng' godo mako ich. To e kinde migeng'o mako ich kata gamo remo, tinyalo yudo tuo. Magi ema po nono kelo medruok e landruok mag kute mag ayaki. Ere kaka wanyalo kedo gi mae? Twak ma kama nyakwar Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwatayi kochakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Wantiere kod rowere, wanyalo rwako wele Sharon. Mana kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wajabedo gi rowere 6. To e kind rowere 6 mantiere godo, aneno ka balancing Joyce bende nok wadhi marach, nok wawuotho oko ahinya, donge? Wantiere ka gi nyidendi 3 kanyakla kod awacho ni joma chuo 3. Akena chak korka kora. Inyalo chako gi koni. Antiere gi welo ka, achak anena gi Grace Esther. Mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang', rowere bende ber bende. Ing'e ni kipakori bende inyiswa ni nyakanye titimo ang'o. Thuolo en mari. Erokamano ahinya. An nyinga Grace Esther, anyar Oyugis. Amor kuom bedo kae. Titimo ang'o bure Nairobi ka? Atimo biashara. Machiegni. Papen mari. Erokamano. Erokamano Joyce. An iluonga ni Steven Odhiambo. Awuod Siaya, Ugenya, Nairobi ka. Atumo an creator, content creator. Sani atiyo kode, atiyo e Senate. Erokamano ahinya. To bora we nyinge adier. Nyinge bok awinjo. Awacho na Steven Odhiambo. Steven Odhiambo. Machiegni Erokamano ahinya. ahinya. Iwuok e kaunti ma Siaya. Siaya. Erokamano ahinya. Kopogore gi Steven nyakwar Ramogi Ajwang' bende wantiere gi Victor. Erokamano, an nyinga Victor Otieno, aja Kamagambo. Nairobi kae achako organization moro miluongo ni Africa Digital en mar technology. Yeah, koro amor mar chopo kae. Erokamano. Machiegni. Joyce kora ka antiere gi nya Siaya, antiere gi nya Homa Bay, wuod Siaya kanyakla kod wuod Migori. Kori eka ni chal nade? Kwang'iyo korka koni, wachak kae kod Jedida. Machiegni, inyalo pakrinwa, inyiswa ni in be inya kanye. An iluonga ni Jedida Ann, anyakano to adak Central Kanyamkago. E Nairobi ka an anyathi sikul, asomo Kenyatta University kuma atime Gender and Development Studies. Amor kuom biro ka. Machiegni ahinya. Ambrose, machiegni. Erokamano. Nyinga Ambrose Ongoro. An japuonjre mbalariany ma Kenyatta University. Migori, Sakwa, Awendo. Machiegni ahinya. Erokamano. Machiegni ahinya Sharon, pap mari. Erokamano kuom miya thuolo mar chopo kae kawuono. Nyinga Sharon Dache, an nyasuba to Nairobi kae asomo e mbalariany mar Kenyatta, atimo Communication and Media Studies. Machiegni ahinya. Magi jo Kenyatta University te. Wantiere ka gi nya Kisumo, nya wuod Migori, gi nya Homa Bay Soma, Suba. Machiegni ure twak okinyi ma kawuono. To Sharon bende idwa par ne nyakwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gineno okinyi ma kawuono, un bende unyalo tudri kodwa kuchwalonwa pachi, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano koriwo nambawa mar ote machuok 236 00. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook, ibiro yuda Joyce Oduor, X account mara ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwa Ramogi Ajwang' itudri koda, an bende mbui maga iyuda at Sharon Ng'ao, mano moriwo X, Instagram kanyakla kod Facebook. Lakini Joyce, kwachako thor wach ma kama, nitiere sigana ma bende jafwambo wadwa George Juma e county ma Migori notimonwa kaluwore kod sigana kata mana thor wach ma bende wantiere godo. Akia ni director marwa Bobo nyalo yude mar mondo mi otugnwa. Kosetugonwa, ok nyikwa Ramogi Ajwang' bende ong'e ni thor wach ma bende wadwaro losi, nang'o momiyo nochuno mar mondo mi walosie. Wawinj aneno mondi, bang'e wadonj e twak. Kaunti ma Migori achiel kuom counties e piny Kenya ma kwan oganda mathoth odak kod kutego mag ayaki. Ka lipot yango ni maromo oganda 10.8% odak kod kutego mag ayaki. Kuom kwan ni mag oganda modak kod kutego mag ayaki, nonro yango ni 25% gin rawere e kind higni 24 kadok piny. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni gima gikete mainogi en geng'o landruok mag kutego mag ayaki, to ahinya kuom rawere ma e kind higni 10 kod 24. Ing'iyo prevalence, onego bed ni ing'iyo ni ji adi man kod HIV ka, kendo kiduogo ikwano ichako itimo nonro moro bang' kata higni 5, pod inuang'o jogo kapod gingima. So gima duong' ka monego bed ni wang'iyo kaka jogo matiyo e field mar HIV and AIDS en ni ji adi manyien manwang'o kute mag ayaki. Apisa ma ochung' ne chenro mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wacho ni gisechako chenro mag chiwo pim mar kutego mag ayaki kaachiel kod chiwo puonj ne oganda e kaunti ma Migori ka gigeto ahinya rawere. Wapimo ji, percentage marwa in terms of testing okalo 85%. To ji te mobedo tested moturn positive bende wamiyo yath. Rawere gamo kute mag ayaki nikech ng'enygi ok okawo HIV ka gima lich ahinya. Giwacho ni tinde HIV chalo malaria, en gima kata konwang'e to imuonyo amuonya yath. Sani koro olor skul, wadwaro ni mondo waromo kodgi, wago kodgi mbaka, wanyisgi gik ma onego bed ni gitimo mondo kik gidonji gine e weche mag terruok momondogi. Lipot mawuok e migawo mar thieth yango ni higa mar 2012 kwan rawere manogamo kute mag ayaki e kaunti ma Migori ne omedre kod 1.1% ka ipimo kod higano mar higa mar 2011 ma kwan ne omedre kod 0.9%. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni chenro mane piny owacho chako ma ong'ere kaka Undetected Equal to Untransmittable kod jiwo wechego mag pim gin achiel kuom gigo eko ma bende koro osekonyo mokalo e geng'o landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Uptake mar ARVs e Migori County okalo 95%, which is our target kuom joma dongo. Tiende ni ng'ama kute mag ayaki odhi piny kabisa e dembe, ok yot mondo mi ng'ama chielo. To ji te man Migori mondo ging'e ni ka gimuonyo yath maber ma gi reach viral suppression ma wadwaro, to ok ginyal transmit HIV ne ng'ama chielo. Nok mar aboyunga osebedo achiel kuom midhiero ma pod oganda mathoth e kaunti ma Migori wacho ni koro pod osekelo pek e kedo kod landruok mag tuoni. The youth, of course we are not talking about adolescents, but we are talking about the youth. They should have access to condoms. Pod chandowa e gwenge mamoko pod wan gi stigma. Stigma pod nitiere e gwenge mamoko e Migori ka. Kuom mano pod dwarore ni mondo wamed wuoyo gi jowa mondo gi accept ni HIV nitiere. Nyaka sani maromo oganda 86,000 e kaunti ma Migori odak kod kute mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, wawinjo kanyo sigana ma bende golno kanyo kod jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma ma bende wacho kanyo Sharon ni rowere mantiere e kind higni 10 nyaka 24 ema thothgi gamo kute mag ayaki. Weche mopogore opogore iwacho ni ponono jomoko wacho ni awinjo kanyo ni jomoko wacho ni ayaki chalo malaria, ibiro mana muonyo yath. En wach malit ahinya, mak mana ni malaria kimuonyo yath tibiro chango. Ayaki timuonye nyaka giko. Wachak twak, achak kodi Jedida. Iparo nang'o momiyo nitiere medruok e kwan mag rowere magamo kute mag ayaki? Medruok e kwan meke rowere ma gamo kute mag ayaki ng'eny nikech king'iyo sani nyithindo mang'eny nigi aole. Aole kaka ginyalo dhi gimadho kong'o, ka gisemer giduogo, bang' mer gichako timo timbegi magalagala. Ing'e ni sechego wigi owil, wigi owil gi tiyo gi gik moko mageng'o kute mek ayaki. Namba ariyo, sani kute mag ayaki omedore nikech rowere mang'eny wacho ni ayaki en malaria. Koro kata omaka onge gima nya tima. Adhi adhiya takawo yath taduogo tadhi abiro mabedo masawa. Kichako ing'iyo kuonde moko, iyudo ka ji mang'eny awach nang'o? Wach awacha kata mana gi kata gi dholiech. Ji mang'eny en gima kizungu dendo ni ignorance. Ji nyithindo yudhe matinde wan ignorant mang'eny. Iyudo kaka wan joma nyiri sani, iyudo kaka ji luongo ni wababa. Joma chuo biro e sikul to gikawi to giwuondi ni wadhi kama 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 kwatieko tadhi miyi pesa ma kama. Jedida, giwuondi kose en winjruok? Nikech ok onyal bedo winjruok. Wang'e ni joma nie mbalariany gin over 18. En wuondi kose en mana winjruok? Dong' gi iyudo ka gikawo gimoro gikawo ni advantage. Gineno ni ma nyathi sikul to kaka wan iluongowa ni comrade. Comrade odhier. Koro ine ikawo comrade ni wadhi yo ka to kwatieko tamiyi 200. Koro ing'e ni wan nyithi sikul wadhi wuok waluwo bang' wa baba ka gitieko kodwa gimiyi 200 tiduogo ga ayaki be ot. Koro mano wach malit ahinya. Aparo ni wach ma bende koro ok dwa wuok kata mana Joyce. Dibed ni rowere sama dhi gidhi riwore gi ng'at ni sa ka koro kisewacho ni kaka mubaba ma kamano. Ng'ato ong'e ni ich nyalo wuok ka to moro ba gikia samoro ging'e ni tuo cha. Kia kata mana ka ging'eyo. Mboya, ang'e ni nitiere medruok e kind rowere mago new infections mago mag kute mag ayaki. Gima iparo na ang'o matimre? Koth nochako gowa kanye kaka rowere? Mboya, in maloso kodi. Koso Mboya onge ka. Stephen Odhiambo. Stephen Odhiambo. Okay. Irasetisi nying Mboya. Kawe mana gi kanyo. Erokamano. En adier ni ng'eny jok man gi kute mag ayaki gi gin rowere. Kata kineno nonro, iyudo ni 60% gi jok man gi tuoche gi gin rowere. Jomoko nyalo wacho ni jonyuolwa ok opuonjowa maber gi ngimawa. Jomoko bende nyalo blame kaka Jedido blame rowere wan wawuon. Lakini adiera mantie en ni rowere ok oyudo puonj makare miluongo ni sexuality awareness. Sexuality awareness no ng'ama onego bed ni puonjo rowere nikech ponono adiera adiera king'eyo ni isechopo higni ma wanyalo wacho ni en ga adolescent stage ma ng'ato koro nyalo bedo ni gige mag terruok onyalo paro in sexually active. Ng'ama onego bed ni puonjo rowere weche ma kamagi? Sexuality awareness rawera ok nyal puonjre kende. Iyudo ka skunde nyathi wuok dhi skul, i skul kacha ipuonje mana academic subjects. Koduogo dala bende iyudo ni jonyuol ok obedo concerned. Nitie jonyuol moko ma ka nyathi ose a skul gin ok gibedo concerned, ok giket kata nyathi piny mondo gipuonj nyathi kuhusu ngimagi. Koro i skul ka onego bed ni nitie clubs mapuonjo nyithindogi kata ka gisomo kata ka gin kod subjects go to ipuonjogi kuhusu sexual awareness kata sa games kata seche machalo kamano. Mipa ni rem koro nitiere kind jonyuol e kind sikunde. An apani skul manasome ne nitiere guidance and counseling. Ok apar ka nipuonjowa weche motenore koda kaka wa aparo ni kichiwo hocho koso Joyce samoro skul manisome nikech in to ang'e ni nisomo Kisumu Girls kucho. Bing'e ni weche ma kamagi aparo ni weche mag terruok thothne iwacho ni chakore kata e skunde mag primary nikech wang'e ni kanye ma nyathi chako pong'e weche mag adolescent nyalo biro ipuonji ni kineno changes ma kamagi to onego bed ni weche mag terruok adier adiera to ok muli nikech iyudo ni chako kata neno malo onego bed ni ipuonji ni sani koro kitimo kama tinyalo mako ich ni abstain. Kata kamano waseneno ka ma ponono jonyuol wigi kuot kata kod nyithindo. We winjo ne pach Sharon Adach in korka kori iparo ni ng'ikruok nitiere ka nitiere medruok e kwan rowere mag ayaki ahinya ahinya e kind higni 10 kod 24. Mokwongo Medruok nyalo bedo problem nyalo bedo ni en rowere gin gi rowere mang'eny kaka nyawadwa no gin very ignorant. Ng'ato ong'e ni nitiere kute mag ayaki lakini gimotimo e wi wachno onge. Mana kaka ne gisewacho ni sana sana nyithindo manyiri owacho ni oloyo ayud ich oloyo kik ayud ich to ayaki no ok en gimoro ma serious. Mar ariyo jonyuol ok wuo gi nyithindgi kata e skunde pok puonj okel puonj malong'o ma imiyo rowere ahinya ahinya rowere mani e higni 10 nyaka 15 kamae. Thothgi jopuonj gichiwo guidance and counseling lakini ok ginyis nyithindo yore mowinjo giritre godo giwegi. Kamano. Aparo ni ber ka bende walosi mai Joyce nikech ang'e aneno kata mana thor weche kata mana joneno magwa ma bende osechako oro ote mopogore opogore ma bende giwacho ni thor wachwa okinyi ma kawuono ber ahinya ahinya e kinde ma bende nyithindo bende oselor e skul. Ang'e ni kwan rowere odiochieng' ma kawuono nenowa achiel. Nang'iyo kwan ma kamano ahinya ahinya magwa e counties ma kaluo nikech nikech kaunti ma Homa Bay otelo e medruok mago mag new infections kod kwan atamalo 15.2 kiluwe kanyo machiegni gi kaunti mano ma Siaya kod kwan atamalo 13.2 Kisumu e thuolo mar namba 3 gi kwan atamalo 14.5 mogik en kaunti ma Kisii kod kwan atamalo 9.7. To bende ong'e ni piny Kenya nitiere mar mondo mi wabed gi zero infections kochopo higa 2027. Kingo kama Vincent, kingo bende Victor, kingo kwan kama bende nyalore. Symptoms ahinya wachalo go joma bedo ga symptom king'iyo rowere wan wan gi network chakore gi family osiepewa spiritual part of Kristo koro ineno ka network ni te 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 osebedo ka moro ok en supportive koro network ni obedo ka sirikal be biro gi program to samoro network jotendwa ok nyal samoro chopo irwa e yo makare koro mano miyo statistic ni onyalo bedo a framework kamano to chope to bro dwaro ondamo mar network wa kaka wang'iyo rowere gi network skunde like obed gima chalo multi sector yani nitie pogruok mokindo opogore opogore koro kwa mano biro kanyakla to bro miyo okang' makende nikech sirikal be osetemo nikech gin king'iyo sani giwacho ni ni 24% like youth awach ni 24 ma like age no is so like nitie gima joma ng'eny kanyo ma like youth to ma is a age moningo en very productive for us to kata pesa mar funding sani be giywago ni decline koro ineno ka giywak ni decline to kendo ineno ka gisekawo nyaka okang' ma gi delocalize ni counties go many partners gi mondo fight gino koro iyudo ka framework ma gikelo ma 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 mag mondo gi fight go gini gichako kete piny kocha koro kaka koro Homa Bay ka nigi strategy gi neno koro gin be gin gi thuolo makende mar mar work on that nikech sirikal be chalo koro joma devolve this task to them nikech gin be samoro malo ka be pek nyalo bedie. Ilero kanyo makare. We winjo ne pach Ambrose. Ambrose in korka kori iparo ni ponono rowere mantiere e kind higni 10 kaachiel kod 24 kwang'iyo Sharon adiera gin joma pod nitiere e skul. Nitiere mago mantiere primary, moko nitiere skunde mag secondary, moko nitiere mbalariany. To mane joma gamo kute mag ayaki hie hie. Ambrose iparo ni ang'o matimore? Hola kaka Jedida osewacho kose? An aparo ni gima timore en ni rowere osebedo ka ok ng'e chal margi. Gikawo akawa ni kata ka en gosiepne moro to oparo ni ng'ane en oler, oonge tuo moro. Koro odwaro adwara ni oparo e pache ni wadhi adhiya kamano. Kendo gima anyalo chako wacho ni pimruok onego bed manono to onego bed kuonde mang'eny mondo rowere onyal ng'eyo chal margi. Kasto ka in rawera to bende kik ibed gi johera mang'eny kata ka inyalo weyo ni koro in gino iweyo aweya nyaka chieng' moro inyombi to nyalo konyi kata inyalo bedo ni in gi jahera achiel ma ing'eyo chalne mare misedhi mupimoru. To kendo rowere onego bed ni yudo gik machalo kaka raboyunga e yo mayot. Inyalo yudo ka samoro giyudore aola gi rawera moro to gik machalo kaka raboyunga gini gi ok gionge go e yo mayot. Koro nyalo mano ema nyalo miyo tuo mar ayaki omedre. Iwacho kanyo makare ahinya. Iwacho ni ji onego bed ni ong'e chalgi. To en adiera Sharon. Ok ondik e pat wi ng'ato ni ng'ane nitiere kod kute mag ayaki. Ok inyal pimo gi wang'i. Ber mar mondo mi ji owuoth awuotha achiel kachiel odhi e kuonde ma ipime kute mag To ayaki. ji adi ma biro yie nikech ka ok in e keny gi ng'ato Joyce, po nono ni an samoro an gi jahera mara antiere e keny kode, wanyalo ga dhi samoro bende kwang'ere nikech ka ing'e ni keny koro opogore gi koro dating. Rawera kata mana rawera mane man kama samoro nitie kata mana gi osiepne moro, obed ma nyako kata mana ma wuoyi, manyalo wacho ni nikawe modhi kode e pimo moyie. Matin tu kose Esther nyalo nyiso. Koso nitiere gi matin donge? Ji matin ma iye nikech ing'e ni samoro iseneno ng'ato ka ineno kinene tineno ka Opichni. Ineno kopichni. Ok inyal ng'e ni otiyo gi yedhego kata otuo. Koro en that anyalo wacho ni en laziness. Gin lazy mondo gimi gidhi e VCT go eko. Kasto e gwenge be nikech wachore ni nyithindo chako gamo from 10 years. Koro e gwenge kochocho tek mondo gi access raboyunga e gwenge kochacha. Koro tek ga. Koro ing'e ni nyithindo be tinde nyithindo chako chon, dendgi be dwaro. Koro ka gichako ka gin ka giwinjo ka jowetegi wacho ni gin gosiepe gin gosiepe gin be gidwa ni gitimre nade gitem. Koro onge kaka ginyalo access raboyunga e gwenge. Kasto samoro be kaka sani piny tek, ng'ato nyalo neno ni koro kogolo kata gimoro 200 odhi onyiew godo raboyunga to piny be tek samoro oonge chiemo modhi ochamo. Koro obiro neno ni pesano oti godo e chiemo molo dhi nyiewo godo ang'owa raboyunga. Koro an a feel ni raboyunga they should access easily e gwenge. Sirikal onego one kaka keto gigo mondo nyithindo obed ni access kanye e gweng' kata e skul nikech nyithindo chako chon. Dendgi be dwaro, ok wanyal seyogi. Sani tinde piny olokore, dendgi be dwaro. Koro it should be easy, they should be easily accessible e gwenge gwenge go eko. Kasto VCT centers go eko mostly gin ga e town town town, gionge gwenge. Koro sirikal onego one kaka keto gigo ei gwenge gwenge mondo kata ka janyuol be ok wanyal senye nikech nitie nyithindo moko ma ok gin thuolo gi jonyuolgi. Nyathi be kosebedo ng'ang'ongo ok inyal control nyathi gi kaka osiepege jok monego bed ni o interact godo. Koro sirikal onego ng'i ang'iya kaka konyo jok Ka modak e sirikal kata gwenge. mana pok odonjo nikech ang'e ni sirikal to kila ng'ato nyiso ni sirikal isaidia. Sirikal kata mana kapok okonyo, ere kaka wanyalo nikech kapok odhi mabor Joyce, ere kaka wanyalo tieko kata mana midhiero ma kama ahinya ahinya e kind rowere nikech kiwacho ni ng'ato kosebedo maduong' samoro onyalo luoro mar nyiso janyuol. Bende onyalo chako puonj ma kamagi kapod nyithindo pod tindo. To bende ema bende dwa kela e penjo. Akia ni wachak kod nani Jedida. Jedida kendo. Nikech wayudo ni onego bed ni wechegi mag puonjo nyithindo e wi weche mag terruok kata sex education. Nikech wang'e ni higni 10 kadhi malo ema wanyalo wacho ni higni 10 kanyo ema adolescence chake. Ema nyathi chako neno ka dende bedo kod lokruoge mopogore opogore. Weche mag puonjo nyithindo wechegi mag terruok onego bed ni chakore kanye to onego bed ni ochakore gi ng'a. Mar mondo mi kochake chon ponono kochak kata nyathi ka ponono pod otin. Ka ang' ochopo maduong' to ong'eyo ni an nopuonja ni kama kama katimo kama ponono abiro gamo kute mag ayaki kok agamo kute mag ayaki tanyalo wuok kata gi ich. Puonjruok owinjo chakre dala. Nitiere wach moro ma kizungu wacho charity begins at home. Koro in e min nyathi, in e wuon nyathi, ji mang'eny weyoga, jonyuol mang'eny weyo ne min nyathi tich. But ka in e wuon nyathi, in be in thuolo mar wuoyo gi nyathini, puonje kama. Kaeto king'iyo dala kocha, gwenge moko nitiere tinde organization moko biro miluongo ni Dream Girl. Dream Girl gi wigi owil gi chuo. Koro ing'e ni sama idhi ipuonjo nyako, to koduogo jomodhi wuoyogo gin mana chuo kendo, to chuo ok opuonji. Koro iyudo ka nyiri to ong'eyo, nyiri moko matin emong'eyo, to chuo to kia kabisa. Koro mano iyudo ka pod gi onge gima watimo. Koro puonjruok owinjo kwaketo to waketo e gwenge kocha, iluongo seminar ne chuo gi nyiri te. Ang'e ni kinde mosekalo bende nitiere achiedh nade kata mana ywak ma bende osewuok ni nang'o omiyo ni japuonjre kata mana nyithindo manyiri imiyo mentorship malewo kata mana joma chuo. Aparo ni mano paro maliw ma bende Jedida bende kelo e kinde ma bende koro wadhi to gi twak ma kama nikech nyithindo manyiri kosebedo empowered to joma chuo to we kanye donge. Adiera ahinya ahinya to wechegi mag terruok nikech kwayudo kata weche mag terruok nyathi manyalo kata kogamo remo ok ang' ogame kende. Nitiere nyathi ma boy child moro ma nyaka bed involved kanyo to ponono ka girl child osebedo empowered boy child to we kacha en ponono okia ni seche moko konego bed ni terori gi ng'ato to onego bed ni tiyo kod raboyunga en mano kok opuonje magi ema ponono pod imedo landruok mag kute mag ayaki e pacho kae. To kata kopogore kod mano nitiere wach moro ma bende Ambrose owacho Sharon ma bende aparo ma bende dagomb ni Stephen oduokno. Ang'o momiyo ponono rowere mathoth oluor mar mondo mi gidhi e VCT centers mar mondo mi opimgi ong'e chal mari nikech kok opimi to ok inyal ng'eyo nikech bende iwacho ni kisegamo kute mag ayaki ok onyal biro abira dichiel entiere ka kod thuolo ma podi obedo godo e dendi kapok oyange. Ang'o momiyo ponono wichkuot nitiere mar chopo kata e VCTs kacha mar mondo mi ji ong'e chal margi? Ang'o momiyo rowere oluor ni ponono ng'ato boneni to nyieri kose ng'ato nyalo wacho ni a odhi kacha chal nondilo? Erokamano. En adier ni rowere ok dwa dhi mondo gipimre nikech kaka isewacho nitie jomoko moluor ni ng'ani konene kaka cha tidhi wach ni a en kod tuono. To kata king'iyo malong'o be tiyudo ni kumipimrogo bende en mabor ma rowere moko ok nyal chope. Inyalo yudo ka semina moro oket kata e siro ma mon ema uso ka kanyo ka mondo ter kuma youths nitie kama rowere mantie. Koro mano iyudo nitie changamoto nitie nok moro ka kanyo ma rowere ok nyal access those services. Erokamano ahinya. To bende ang'e ni thor weche ma kamagi bende ng'eny nikech ng'ato nyalo penjo ni bende piny owacho timo matek kar nyalo mare mano mar neno ni infections kata mana ni infections mantiere ok obedo kata mana medruok mago mag kedo kod kute mag ayaki. Yande ang'e ni weche ma kaka PrEP, PEP akia ni bende magi gin moko kuom weche ma bende un kaka rowere bende ung'eyo. Ambrose, bende iparo ni piny owacho temo matek kar nyalo mare kata mana e kinde ero na awinjo ka na iseyo kata mana piny owacho bende iparo ni gitemo matek kar nyalo margi mano mar geng'o medruok mag kute? Aneno ni piny owacho temo but pok gigik kuma koro ginyalo konyo yudhe e geng'o wechegi kaka dwarore. Weche geng'o tek nikech kaka sani ineno ka ngima oidho kabisa kendo uchumi rach ma ki idonjo e mbalariany kocha to kendo tek ga ne nyithindo kabisa. Iyudo ka nyathi kich moro ni e mbalariany kacha to oonge kaka onyalo konyore kata oyud kaka onyalo chiemo koa dalagi. Mano miyo odonjo e weche mag aole miwinjo ka Jedida ne wacho kacha ni wababa ka. Kosedhi ir wababa ka to wababa go samoro koro kone ni an ok adwa tiyo gi raboyunga. To iyudo ka en gosiepne moro kendo e mbalariany kanyo. Koseyude kocha, oduogo kete koni. Koro piny owacho kata temo to gimonego gitim ahinya bende en duoko ngima piny to yudhe bende gimi puonjruok to gimigi gik ma onego gitigo mondo gigeng' kute mag ayaki. Iwacho landruok ma bende aparo ni untiere kata mana e mbalariany mano mar Kenyatta University. Joyce, kinde mathoth bende kata mana kintiere mbui, ijaneno kata mana nyithindo manyiri moko kuomgi bende ma yawuoyi ma bende ndiko kata mana listi kwan mag jogo eko ma bende akia ni bende isenenogi? Asenenogi. Ok en wach ma wendo Kinde geno mane mara. mbalariany. Iyudo kata ni jadendi moro ma nyako ndiko listi ni magi e joma ponono Asemiyo. asemiyo kute mag ayaki. To en wach malit ahinya, wach mamulo chuny. To akia ni korka kori Victor kapok wadhi e yweyo. In akia ni in kaka rawera mapod tin. E kind miyo nyadendi ich kod gamo kute mag ayaki, mano ma ponono iluoro to nikech ang'o? Okete tago maliet. Nikech iwacho ni rowere, ng'ama nyako wacho ni an ich ema luoro. Kute mag ayaki dong' abro mana muonyo yath. Ponono onge ng'ama bro ng'eyo ni andilo. In to korka kori, akia ni joma nyithindo ma yawuoyi to luoro mane? Iluoro miyo nyadendi ich koso iluoro gamo kute mag ayaki? Koro gino opogore nikech opogore na opogore nikech luwore gi pach ji. Pachi Iyudo en mane eh, in pachi- kaka Victor? pach ji opogore. Samoro idhi yudo ka like, ji odongo mopogore. Samoro yudo ka group ma intie owacho ni machielo ema berne. Machielo mane? Eh, machielo mar kawo ich no kata kaka an koro yawuoyi to wuoyi to ng'eno ok ane effect moro mabiro unless opuonjo mana safe sex in a way. Koro puonjo kata ka en safe sex mipuonjowa to koro imiyowa awareness be e gik ma nyiri kale mondo koro wang'e kaka wanyalo relate nikech gima asefwenyo bende ni samoro iyudo ka tich tiyore matek ka itimo empowerment the other side to gikone tiyudo ka chuo we are being wachalo joma bedo marginalized kumoro koro ok wadong kanyakla jok ong'eyo wan wakia to koro kochopo kama ji interact tiyudo ka at long last to ji nyaka bed ni interact koro aparo ni kwabedo gi riwruok e yor puonj kendo puonj mobedo ma oyanga kendo mayawonwa mathoth e pachwa biro bedo makare. Koro mano biro miyo wach wabedo gi thuolo mar ng'eyo kaka onego wa interact kaka onego kaka walosi onego kaka wakonygi chopo gik ma dibed ni nyalo bedo ni dwaro nikech gima duong' ka en yani gima iwacho ga ni nyiri gin ga jok ma vulnerable in a way especially maya yani ma pok wuok no koro iyudo ka they are exposed a lot however much kata ka wan be chuo wanyalo bedo gi that yeah but wan gi thuolo makende kaka koro jotendwa mane ground especially mane community onego bed gi thuolo makende mar puonjowa inclusively. Will be very mano biro bedo abeda maber ahinya. Yeah. Dachin korka korin kaka nyadendi ma bende podi nitiere e mbalariany. E mbalariany kacha mang'e ni po nono mana kaka Jedida wacho ni wababas. Moko nyalo biro kacha to kosechopo to koro wuondi kaka nyadendi ni abiro miyi gimoro mano pesa. To ang'e ni seche moko in e campus kacha in comrade. Comrade odenyo onge kata pesa mar nyiewo skuma. In e kinde mako ich kata gamo remo gi gamo kute mag ayaki mane miparo ni nyithindo manyiri oluoro ma po nono miyo medruok mag kute mag ayaki nitiere? Nyithindo manyiri thothne oluoro ich. Nikech ang'o? Nikech oneno ni komako ich, sombe nyalo rumo gi kanyo, janyuol nyalo we chulone pesa mar skul. Koduogo compare gi gamo kute mag ayaki, odhi neno ni kute mag ayaki kata kogamo, ma gima en godo e dende, to onyalo dhi e pim, onyalo kawo yath, to onge ng'ama biro ng'e ni gini timore ne. Koro iyudo ka it's better for her ni omak tuo lakini kik omak ich. To e kinde ma koro wacho ni afadhali koro ponono ni ogoma gama kute mag ayaki to ich to kik omaki. Ok ogo kwano mar bedo ngimane ma mbele nikech en rawera. Chieng' moro nyalo gombo mar mondo mi odonj e keny gi ng'ato. To e keny thothne kapok udonjo e keny to ojapim ji. Mano ponono nyithindo manyiri ok oluoro sani? Nitiere moluoro to nitiere mok oluoro. Nikech ng'ato nyalo neno ni kute mag ayaki pod obo nyalo yudo nyawadgi ma dwa kende to be nigi kute mag ayaki, onyalo neno ni ginyalo dak. Alafu puonj mimiyo ji kaka ng'ato nyalo dak gi kute mag ayaki to dak gi ng'ama onge gi kute mag ayaki. Iyudo ka nyathi ma nyako wacho ni after all wabo dhi e puonj, ibo puonja kaka anyalo ritora kik ng'ama abet godo gam tuo. Yeah, moloyo ich obo wacho ni nyathina maybe bo sande kumoro ibo dhir toke koro mano gima rowere mawacho nikech un mon e mbalariany gi sani un ema ung'e paro ma bende nyithindo manyiri gi yawuoyi bende chiwo. Lakini yawuoyi bende chiwo paro maket kod mana. Awinjo mana pachi kapok ok oyweyo. Iwinjo kata mana kaka nyiri bende loso. Lakini yawuoyi un to unene yo machalo nade? Yawuoyi ng'en thoth rowere to ok oluoro gima chalo kamano. Nikech mokwongo ijno en nitie mawacho ni ijno en ok obi ting'e. To nitie mawacho ni after all odhi muonyo yath, oboga muonyo yath. Lakini iyudo ka nitie moko bende ma joluo wachoga gimoro ni nitie joluo mawachoga gimoro ni piny odongo ma gik moko kobadhogi. Giwacho ni gigo nyiri ema dhi nini ema dhi suffer more. Koro iyudo ka ng'eny rowere Iyudo ka ok oluoro gik machalo kamano. Wawinjo ane Esther mondi kapok wadhi e yueyo. Wadong' gi dakika achiel to wadhi e yueyo. In e kinda gamo remo kod gamo kute mag ayaki. Mane ma pod nisewinjo ni rowere oluoro ahinya? Rowere oluoro ich. Ich. Giluoro ich molo. Giluoro ich nang'o to ponono imako mana ich 9 months kochopo to ero, Isekonyori. isekonyori. Kendo koro ponono iwacho ni isedok ma e chiro. Dong' ing'e niya, luwore gi kaka ibedo raised dalau. Samoro jonyuolni gin jok mager. Ma ponono ni idhi mes mimako ich. To kamano e kaka jok moko nyalo, jonyuol moko nyalo boli piny. To ok inyal bedo mager ka imako kute mag ayaki. De ing'e ni mano gima nie dendi, ing'e ni kata kimako, ok ang' nidhi iland ni in godo. Ibro, in ibro bedo godo e dendi kanyo. Kata yedhe bo bedo tipando, ma chieng' moro kata mana koyudore. Ing'e nyaka bende koro wang'iye kata mana en to wan godo. Koso nikech ich koro ka ng'ato omako to koro neno. Ich ok pandre. Ich ok pandre, to mar tuoni tinyalo pando. Ich ok pandre. Aparo ni Joyce nitiere mathoth. Bing'e ni pando tuono Sharon bende makelo medruok e landruok kute mag ayaki. Kabisa. Nikech iyudo ni ng'ato kosegamo tuo, wich kuot bende oyudo idhi omo yedhe kacha. Nikech inyalo yudo ni kosedhi kar kamo gamo yath, onyalo bedo ni en gi wich kuot ni po nono anyalo romo gi watna moro mabiro nena. Konena ka dhi pango line mar jogo magamo, makawo yedhe mag kute mag ayaki, onyalo biro dhi landa. Mano bende kanye kuma bende shida nitiere. Kata kamano, paro ma kamano ang' waduoge, wadwa ni wakaw yueyo wa mokwongo mondi Sharon, wakaw yueyo mokwongo nyakwar Ramogi Ajwang' waduogo, wadhi mbele kod twak marwa, kik idhi mabor. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? Yeah, nimeamini. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki Mama. nini kabisa Asante. kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Tupange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Haleluya, pak Yesu. Iluonga ni Christine Otieno, kata kihero Yesu Nyale, ponono ni ihero wendni, kidwa keti kaskisa tim mari kuom ng'wono mar Nyasaye, bonyeza star 812 star 784 hash. To par ni yani Ramogi TV en e od jower duto te. Nyasaye ogwedhi, oting'i malo. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Pato, chiki wale mamdenge wako washa set. Tena ung'ore na madam. Acheza chini. Ai. Hi. Unakaa msee nice na umeunga fiti pia, but kwa game pia uko big, because when it's playtime I want big rewards, I want big bonuses. Alafu maidha ya game tu wangu. Wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Nyakoro mgajwang' machiegni kendo okang' mar 2 dakika 4 tok saa 4 mano mar okinyi. Wadhi nyime gi chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono mana kaka pile chieng' tich abich. Wajabedo gi rowere okinyi ma kawuono kineno thor wach ma bende wantiere godo e studio kanyo. Wagoyo mbaka kotenore kod rowere gi ayaki kaluwore ni nitiere medruok mag kute mag ayaki man e kind rowere. Joyce Odwar. Iwacho kanyo makare ahinya Sharon, to bende nyaka sani aneno ka joneno magwa bende mopogore opogore cholonwa paro margi kotudore kod kaka rowere nyalo kedo kod landruok kute mag ayaki ahinya ahinya e kind rowere mantiere kind higni 10 nyaka 24. Kinyalo mana ketnwa ote makamago, wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel kokalo e wang' jowi mari kanyo. Achak kod ote mokwongo. Shamim Consulate wacho ni hey, I'm Shamim Consulate from Siaya Ugenya. Anto twak ma kawuono ugemo to mora matek nikech en puonj kuomwa kuoma kaka nyathi ma pod dhi e skul. Amor kabisa, an ja form 4 next year. Erokamano ahinya Shamim. Ote machielo en mar Opande Achari wacho ni twak madimba kendo puonj makare Ramogi. Beduru gi kinda kuom puonjno. Wawinjo kwa ntiere kaunti ma Migori mana Wendo sub county. Wacho ni wamos ni wuod Otia Tongore. Erokamano ahinya. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni thoth rowere inyuolo gi ayaki, koro ka gidonjo to gilando tuono. Mar ariyo wacho kanyo ni jonyuol moko ok kaw thuolo mar wuoyo gi nyithindgi giwegi e lwet nono. Mar adek iwacho kanyo ni dhier, aparo ni dhier gi chandruok rwako rowere e chode kapod gitindo. Mar ang'wen, wach komo nyuol osemiyo rowere terore e rate man malo. Mar abich wacho ni simbe oseketho roweche. Iyudo ka jahigni 15 osemi simu gi janyuol. Odonjo e mbui to giyudo puonj ma ok ni kare. Ruth dhi mbele kawacho kanyo ni mar auchiel, roweche oluoro dhi nyiewo raboyunga nikech wich kuot. Mar abiriyo, freedom matinde roweche nitiere nigo aterogi e tembe mathoth. Sirikal onego los program mag puonjo rowere mondo ging'e wechegi. Mogik, onego pim oter e skunde gi mbalariany mondo ging'e chalgi. Ruth kawuok Umoja. Mano ote maliw ahinya. Erokamano ahinya. Ote ma kamago bende wabiro bedo kwa penjo rowere ma bende wantiere godo. Apani akaw mano mogik nikech aneno ka ote to ng'eny. Emmanuel Mondi Waswi iwacho ni aparo ni medruok e tuo mar ayaki kuom joma rowere en because of anxiety and idleness between youth. Wacho ni kochopo weekend to rowere ochomo pubs gidhi sherehe. Wacho ni Emmanuel Omondi Emmanuel. Iyudo ni kintiere Texas. Akia ni sherehe gi kute mag ayaki to donjo nade? Ponono Sharon, nyalo bedo ni gidhi e sherehe kacha nikech inyalo yudo ni ng'ato kosedhi, wawach ni kata kawuono en chieng' tich abich gi kodera. Ji dhi kacha to nitiere jomoko ma ponono kosedonje matha sasa. Bing'e ni kisedonje matha sasa ponono chal mari mar paro ok nyal bedo makare. Inyalo terori gi ng'ato to sechego ok ipar kata ni a we anyise oti gi raboyunga. Ka en ng'ama wuoyi ponono wiyi wil gi tiyo gi raboyunga kata en ng'ama nyako wiyi wil gi tiyo kod raboyunga. Mago paro maliw ahinya ma ponono joneno magwa chwalonwa odiochieng' ma kawuono. To bende mano bende maduokowa e twak odiochieng' ma kawuono. Nyalo bedo ni rowere gin idle ahinya. Obed mago mane skul, obed mago mosetieko skul. Ma ponono miyo gidonje timbe mag ponono kata matha sasa manyalo miyo gitimo gigo ma ok gidwar. Ambrose. Rowere osebedo ka wach mar matha sasa no en nikech aole mantiere sikul kuondego. Iyudo ka rowere moko kawore ni gidhi math, to ka gichopo kanyo to gimetho ma wigi wil, koro gikiare. To kanyo iyudo ka ng'ato kawo advantage, koro owacho ni ng'ani okia gimotimo, koro weya watim kama. In that process ema koro kute mag ayaki biro go, iyudo ka koro kata sechego gionge kata gik machalo raboyunga gini go. Makoro math masasa en achiel kuom achiedh nade ma bende kelo medruok mag kute mag ayaki. Math masasa bende en achiel kuom yore mag yudo kute mag ayaki. Kwang'iyo kata mana moko kuom joneno magowa mago mag Ramogi TV ma bende ne gioro. Naneno kanyo ote mar Ruth Nyathi Ochieng' Joyce ma bende ne isomo. En oneno ni mar mondo mi tiek kata mana midhiero motenore kod kute mag ayaki, okel pim e mbalariany kata mana e skunde mopogore opogore. Akia ni wach ma kamano bende osero. Achak mana kodi. Nyalo tieko kata mana nyalo kedo kod kute mag ayaki medruok mage. Nyalo, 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 ti, nyalo tieko, nyalo geng'o. Kotere skunde mopogore opogore, kochako skunde mag primary, secondary, nyaka e colleges, nyalo tieko. Tieko to ok tieki, but nyalo, nyalo reduce. Nyalo miyo pod no rowere chopo kacha to ging'eyo chal margi. To nitiere wach moro ma bende Ruth onogo wacho Sharon ni nitiere rowere moko minyuolo kod kute mag ayaki. To kosenyuolgi godo ponono moko kuomgi kong'eyo chal margi to nyalo bedo ni koro wacho ni an we koro ake kaluwore ni an be nonyuolago Odwa ok chulo anyal koro. tho kenda. Victor korka kori. Magi e moko kuom paro ma bende joneno magwa chwalonwa odiochieng' ma kawuono. Bende iparo ni magi gik matimore adiera? Mago gik mantie adier kabisa nikech let me, tuo let me say tuo mar ayaki osebedo gi ginene gi success stories. Ng'ato nyalo nyisi ni nayude but ase grow into it, an adult, I've done like osebedo gi achievements maber. Koro like the nitie motivation side of even having it nikech nitie joma osebedo kode to joma ose realize their dreams kata ka gin go. Koro nitie joma nigi success. Koro samoro miyo ji wacho ni kata an go but still I can achieve my dreams. And koro koro mano gima wacho ni as much as ng'ato nyalo nyuol go to onyalo bedo gima chalo social responsibility niya ni ka in gi ayaki to in monego ibed ng'ama mokwongo mar kata puonjo ji e yo makare monego ritre godo e society nikech sama iyudo ka ng'ato nigo to en chunye mayudo mondo omed gawo ne ji mondo ji omed dok piny to mano osebedo okang' makende mar medo namba mar joma nigi to sana sana rowere nikech kata rowere kiyudo for example idhi e skunde yudo ka yudo kata ka nyaka achiel moro oseto gi chuo mang'eny sana, yeah? And at the end of it all odhi ogolo gigi to koro ochako miyo ji chuny moro mani koro ji chako bedo gi akicha neno. To be koro wang'iyo ni nitie side mar ayaki moro mwatemo wacho ni ober kata ka in go to side moro bwachako wacho ni ni orach waluore koro nitie pogruok kanyo moro kanyo mawuok. But gima duong' moloyo ni onego warit nikech kwadhi ayaki duoko productive state wa chien e yor economy e yorwa mar achieving gik mang'eny mwadwaro. Koro gima duong' en ni mondo wabed gi thuolo makende mar keto yo makare mwanyalo geng'o ginie en kwaketo gi yore mwanyalo geng'ogo gi yore mwanyalo ritorego gin gik moko ariyo very important nikech kwaketo ni wanyalo mana ritore to wiwa dhi wil gi geng'o. Geng'o koro onego bed ni geng'o nang'o? Koro geng'o geng'o yore geng'o inyalo bedo gi puonj sana sana koro ma to bedo kaka responsibility mar kata ka ineno ka youths wan ga kuonde awach ni ang'wen madongo. Wan ga gi osiepewa, wan ga e kanisni, wan ga e skunde to kendo wan ga mostly e simbewa. Koro ni kuondegi ema wachalo joma wuoyo gi ji to loso. Koro ni ei gik mwatimo ka ema kaka nawacho ni kata e yor simbewa gik mwanyalo neno kende onego bed ni bedo monitored nikech sirikal pod nigi teko mar control gimoro amora manie mbui. To ka gigolo chik ni nitie adult sites moko ma ok wadwa ni mondo nyithindo o access kata joma pod tindo to mano biro miyo yo minyalo geng' godo. Koro nitie yore mang'eny ma inyalo geng' go gi nikech mbui be osebedo yo ma ywayo Ket mic, ket mic. Oh, sorry. e dhogi. Yeah, mbui osebedo yo ma keto rowere dhigo nikech kanyo kama wabudhe ahinya. Yeah? Yeah, koro nitie yore mang'eny mwanyalo geng'o go to maduong' moloyo wa kaka wanyalo keto okang' mar geng'o gi okang' mar ritore gi joma nigo mondo koro kwaseng'eyo ritruok wang'eyo ni ok odhi spread to kendo kwaseketo geng'o to wanyalo medo thiro okang' mwanyalo dongore godo. Koro mano e kaka anyalo wacho. Aparo ni paro maliw ahinya to bende ang'e ni kindegi bende kwaloso koso intiere gi wach? Nadwa wacho mana matin ewi wach ma nyawadwa owacho ni owinjo bed ni ikelo kuonde pim e skunde kata e mbalariany. Gigi inyalo kel ndi lakini penjo maduong' en ni nyithindo rowere mage madhi wuok oko mondo gidhi e pim cha. Kaka nwasewacho ni rowere nigi luor mar ni koyuda gi tuo ni adhi chako gi kanye. Koyuda gi tuoni, be osiepena ka pod bobedo osiepena kendo. Koro in as much as ni inyalo kel kuonde pim gi e skunde, nyaka wapenjre kendo ni jopuonjre adi madhi wuok oko mondo gidhi e pim. Ke, kichako iloso e wach mar mer, rawere kata opo mana ni okel kuonde pim gi e skul, to ok olosie wach mar tiyo gi yedhe mamero ji. Ng'ato bodhi e pim, oboyudo ni oonge gi tuo. Ka ogik odhiambo, ataenda kupiga sherehe, to odhi mer, oboyudo pod onyalo gamo tuo. Koro nyaka wapenjre ni kwa keto kuonde pim, be ji dhi wuok oko mar pimore, to be wadhi geng'o weche mag mer e mbalariany kocha mondo oduok piny tuoni bende. Aparo ni gin paro maliw nikech kata mana e kinde ma bende waloso, par ni kwaloso kama bende wang'e ni nitiere moko kuom rowere ma bende moko kuom gi nonyuol kod kute mag ayaki, moko bende ogamo kute mag ayaki, mar mondo mi wapuonjgi bende yo makare mar geng'o landruok ma kamano. Nikech kata mana kanatimo nonro Joyce, nitiere kata mana kaka kido, nitie kido mago mag ayaki mopogore opogore. Ka nitiere gi A to samoro ng'ato nitiere gi mar B, to an bende adhi achako ariwora kata mana gi jomoko, nyalo kata mana miyo viral load na, nyalo kelona pek mana e ngimana. Bende jonyuol bende, ang'e ni nitiere moko kuomu ma bende samoro nyithindu moko bende osenyuol kod kute mag ayaki. Ang'e gimomiyo ni stigma biro nikech rowere mamoko jonyuolgi ok nyisgi ni in nonyuoli kod kute mag ayaki. Samoro imiye mana yath to kia ni yadhno en ang'o. Ber mar mondo mi bende walose, mar mondo mi group ma kama bende kik wawe oko donge, nikech medruok ma kamagi nyalo bende bedo kaluwore gi landruok mago mag kute mag ayaki. Iwacho kanyo makare ahinya. Apenja ne Jedida kae, mana kaka Sharon owacho ni weche gi mag stigma onego bed ni itieko gi e yo machalo nade? Nikech Sharon, mana kaka iwacho, nyithindo moko inyuolo kod kute mag ayaki e kinde ma pod otin. Ponono janyuol ema biro bedo ka kawo jukumu. Odhi e klinik kacha mar jogo mantiere kod kute mag ayaki to kelo ne yath. But koro kosebedo ng'ama ng'ongo, koro wich kuot cha, ponono wanyalo wacho ni stigma ma ponono nyalo yudo kowuok kuom joma moko nyalo mone chopo kacha mar mondo mi okaw yath e yo makare. Wanyalo tieko nade weche gi mag stigma, ahinya ahinya ne jogo modak kod kute mag ayaki, kaluwore ni koso muonyo yath bende mamedo kelo landruok mag kute mag ayaki? Stigma inyalo tiek gi yo machalo kama. Ka nonyuoli gi tuo mar ayaki, en aena gima janyuol janyuol maber to koni are nyuolni. Ni in kama, in onyuoli gi tuo mar ayaki. Koro winjo in owuon in emi i accept ni an gi okimi. Kaeto mar ariyo en ni inyalo nitiere sani nitiere jo psychologist ma kineno ka wachno thago chunyi ahinya, tinyalo dhi kucho to gimiyi guideline and counseling. Ginyalo konyi nikech kaka Victor nosewacho ni ji mang'eny nigi success story mar ayaki. Koro kiseyudo okimi, kik ing'i negative part ne ahinya, but ng'i the positive part ne. Dhi iyud puonj, in be go many mentor ni manyalo miwinjo ni nigo okimi seche moko kaka in, onyalo puonji, in be ibed maber ka en. Paro maliw ahinya. Ote bende wachiegni kawo joneno magwa nyakwar Mgajwang' inyalo oronwa gi kokalo e lai magwa mag ote machuok 3 6 0 0. Aneno ka thoth rowere bende ng'iyo TV nikech ang'e ni skunde bende oselor. Ber mar mondo mi wapuonji, mar mondo mi gigeng' kata mana landruok mag kute mag ayaki. Bende ang'e ni wadhi bedo kwamanyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Gin bende ginyiso ni jopiny to wacho ang'o kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgajwang' ote ma kamago wabiro bedo kwasomo gi achiel kachiel. Lakini wasom moko kuom ote kendo ma bende pod uchwalonwa okinyi ma kawuono. Wasomo gi achiel kachiel. In bende ikonyowa somo kamoro amora ma intie. Wang'isi ni inyalo tudri kodwa. Wachako ote mokwongo kanyo. Wachako gi ote mano mar Paulina Sasakara. Iwacho ni mosura ahinya. Iwacho ni nyiri masani ok tedi ne ng'at achiel. Samoro en gi dichuo to jirande be chode. Koso wuonde gi ji 50. To kia chalne emomiyo ni wadhi e deye kata mon madongo nwa. Gin ok gibi double deal. Wach moro marach ahinya kanyo. Geoffrey Marenya bende wacho ni an Geoffrey Marenya. Twagni ber sana sama nyithindo oloro skul ka wachomo Disemba kuom weche mag anjawo medore. Ote machielo, Steve Nyakwaragai iwacho ni rowere oluoro dhi e pim kendo giketo hera mbele maloyo ngimagi. Wamed mana jiwogi ging'e chal mar ngimagi. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni asedonjo e twak kendo an pim ok anyal dhiye nyalo miya paro mang'eny. Tinde tuoche opong'o piny. Amor kodu dabal. En koro wacho ni aa, dhi e pim ni to da. Aya, mano ote mogik ma bende wayudo kanyo kora Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi paro moro amora kotudore kod twak marwa e namba mar 2 3 6 0 0 mbui marwa mar Facebook bende pod oyaw thuolo. Inyalo chwalonwa paro kata ote moro amora. Vitalis owacho kanyo Sharon ni en to pim to aa. En tuoche sani ng'eny, ponono ok odwa. To kwatiyo kwang'iyo kata sani Sharon, sani wang'eyo ni piny masani olony. Nitiere yedhe ma bende nokel kanyo mago mag PrEP kaachiel kod mago mag gin PrEP kaachiel kod PEP. Nitiere mago ma imuonyo ponono ka intiere kod chich ni iterori kod ng'ato mantiere kod kute mag ayaki inyalo muonye tok mano. To nitiere moko ma ponono imuonyo kidhi riwori gi ng'ato. Esther korka kori iparo ni magi bende ponono rowere nyalo tiyo godo mar mondo mi oduok landruok mag kute mag ayaki piny kose mago to rowere ok dwa. Gin giwacho ni kata PEP kata kaachiel kod PrEP gi wich kuot nitiere mar dhi kawogi. Kipacha aneno ni yedhe mag PEP kata PrEP go eko aneno ni ginyalo geng'o yudo tuo mar ayaki nikech samoro gin gi wich kuot mar dhi pimruok kata for example giluor dhi kawo yedhe mag nini mag ARVs go. Koro mondo kik oyud tuo mar ayaki, an aneno ni ka kotiyo gi yath mar nini mar mag PEP kata PrEP go eko, at least mano will do kuom geng'o tuo mar ayaki no endo. Mak tiende ni koro rowere onego bed abeda thuolo. Mak mana ni akia ka gin bende ponono wich kuot nitiere Steven. Iparo ni yedhe ma kamagi adiera adiera to gintiere. Waseneno ka nitiere jogo matiyo godo. Bende rowere osebedo kata kod paro ni aa we adhi abeda abeda kod yedhe gi kata kawo yedhe ma kamagi amanra godo mar mondo mi aket ngimana obed kama ber. Erokamano. Rowere iyudo ni yien gi pod ikawo gi mana e osuptal. To ng'e mondo ikaw yien gi nyaka kuong pimi. To mae gima ng'eny rowere ok dwar. Pim no e gima giluoro koro. Pim ni ng'eny rowere ok dwar. Janeno nawacho ni kopim to tuoche mathoth. Jomoko bende wacho ni kisik idhi kuonde mipime kute mag ayaki ibiro yudo gimidwaro to ok odwa yudo. Dhi mbele. Koro iyudo ni rowere oluoro dhi e osuptande gi mondo opimgi nikech okia results madhi biro okia. Koyude kendgo odhi chako nadi? Mano e gima thoth rowere oluoro. Aya, ang'e ni wachiegni tudre kod jofwambo magwa mayudore e kaunti mopogore opogore. Sharon inyisa ni wantiere kod Milly, Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu. Nyakwar Mgajwang' wadhi ane e kaunti ma Kisumu kama wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo mana winja, amosi ni misawa. Kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono chiew nade? To joneno magwa mago mag Ramogi e kaunti ma Kisumu to wacho ang'o kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo? Millicent. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Ka odiochieng' ma kawuono an kod jolony mawuok e migawo ma ok mar piny owacho ma iluongo ni KMET ma bende wadwa ni omiwa pachgi mopogore opogore kotenore kod gima nyalo miyo tuo mar ayaki landre ahinya e kind rowere. Ang'o matimore? Debed ni koso puonj makare kotenore kod tuo ni endi ema miyo tuo ni landore akwede, koso nitiere kido kod tim ma anyuola kata kanisa kelo e dier rowere mamiyo landruok mar kute ayaki en gino matimore to pondo mana e dier ji ma sama otim nonro kiyudo ni rowere ema kute mag ayaki landore e diergi ahinya. Wadwa ni wago mbaka kodgi kaka jokanyo ma bende chiwo thieth kendo miyo puonj ne rowere mopogore opogore ma bende gikonyo e alwora kaendi mondo ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o ma ginyalo jiwo, ang'o ma ginyalo wacho kotenore kod thoro wach kata twak ma wan godo e gimomiyo kute mag ayaki landore e dier rowere. Machiegni abo chako kodi mondo inyisa ni to wayudo ni odiochieng' manyoro nonro nogolo ni nitie kaka kute mag ayaki landore ahinya e dier rowere ka ipimo kod joma dongo. Ang'o manyalo bedo ni timore e pacho kaendi mamiyo gima chalo kamaendi dhi nyime kendo medo thiro ngima rowere e yo ma ok owinjore? Chak gi nyingi. Erokamano, iluonga ni Beatrice Akinyi, an jalony mar weche mag gweng' kata community. Gima anyalo wacho e weche mag landruok mag kute mag ayaki e dier rowere en ni wan kaka jonyuol kata kaka jogweng' ok wasekawo makare kata motegno e yore mag puonjo rawere matindo gi weche mag, anyalo wacho ni comprehensive sexuality, weche gi mag nyodo. Nikech ineno kiyudo ka nyathi matin kata nyako kosechopo chakre higni 10 nyaka 14 kata mana nyathi ma wuoyi, to janyuol ok kaw thuolone mondo okete piny mondo owachne ni sama koro intiere ni isechako bet ng'ama duong' monego bed ni ing'eyo weche mag kaka iritori kata kaka onego bed ni wadak. Tiyudo ka jonyuol samoro kawo wechegi to wene jooko ma samoro kuom nyithindo manyiri gin japiko kata joma moko ma oko ema puonjo nyathi. To seche ma gipuonjogi ni ok gipuonjgi e yore makare. And mano emomiyo Kimet kaka migawo ma ok ti gi sirikal osekawo thuolone motiego nyamreche more than 1000 e gwenge ma watiye. Kendo nyamreche gi nigi teko koro manyalo puonjo nyithindo manyiri. Gipuonjo seche ma giwuotho e dhoudi koni gi koni, to ok nyithindo manyiri kende kata nyithindo ma yawuoyi. Iyudo ka nyamreche omiyogi tiegruok makare kuom mag ginyalo puonjo nyithindo ma gin chakre higni 10 nyaka higni 24 ka gipuonjogi e safe spaces kama gin e thuolo ma ginyalo wuoye. But wadwa ni kaka jogweng' ok en nyamrerwa kende, jogweng' oting'o nyaka jokanisa. Magin jokanisa bonego kaw thuolo kata ka seche ma gipuonjo e kanisa, sama gipuonjo youth kata gitiego youth, to nyaka giwach weche moko mag, giwuog oko mondo giwach weche moko mag tiegruok mag comprehensive sexuality. Mondo nyithindo ong'e ni wachni ok wache kende e ot, ok wache gi nyamrerwa kende, tiwache nyaka e kanisa kama ler mondo ging'e kaka gidak kendo kaka digiritre. Gimoro kendo ma nyaka watiek e gweng'wa kae ma Kimet be osebedo ka puonjo gin weche mag akweda, stigma. Waweuru keto akwede e weche mag ayaki, akwede e weche moko mag terruok, akwede e weche moko mag yudo iye machon ma ok opangi. Mae gima dawach ni wanyalo timo, to mae nyalo duoko weche mag kute mag ayaki e kind nyithindo. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo mede ang'o kotenore gi wachno endi? Wawa makni. Erokamano. Iluonga na Dhola Joshua, atiyo e migawo mar KMET. Kadwa medo matin e gima nyamera Beatrice osewacho. Adiera joma tindo gin joma onego bed ni wuoyogo, to onego bed be ni imiyogi nafas mar wacho pachgi ma giparo. Koro kaka nosewuoyo, nitie kuonde mang'eny ma nyithindo matindo kata rowere matindo gi wanyalo yudogie. Achiel mosewacho en e kanise ma ji dhiye. Kanise mang'eny ma ji dhiye nitie rowere matindo. To gik ma wapuonjre e kanisa bende nitie sama wanyalo wacho ni we joma tindo gi kata rowere gi ogoye mbaka e weche mag ayaki. Samoro ibiro yudo ni mano onge. Mar ariyo en weche mag akwede mosewacho. Akwede sani wayudo ni ok ochal kaka ne entiere chon. Samoro osedok piny. En nikech ji muonyo yath kaka osewach, ji neno ni samoro en kawaida. Koro weche mag akwede ma wawacho sani en ni samoro ok ogeng' ji ahinya, to en ni pok wachiwo nafas ma joma tindo gi nyalo wacho gima nie pachgi. Koro wamiuru joma tindo nafas e kanise, e skunde kuonde ma gintiere. Samoro wach mar gima waluongo gi kisungu ni comprehensive sexual education, samoro ji ng'iye ni en puonjo nyithindo matindo timbe maricho. To ka nyathi pok opuonj gigo kotin, to kobedo ng'ama duong' to biro wacho gi nadi. Koro adwa kwayo jonyuol, adwa kwayo jopuonj, adwa kwayo joma nie sirikal ni weche ma biro miyo weche mag ayaki dog piny e Kenya wa kae, to ahinya e area wa mar Nyanza ka, en ni mondo wabed thuolo e wechegi, wago mbaka gi nyithindwa, wawe gigo mbaka kendgi gibende. En e sikul, en e kanisa, en kamoro amora ma gintiere, joma tindo gi omi nafas mondo giwach gima gidhi through. Mano e gima agombo mondo amed. Kapok aweyi, gimoro nitie ga kae ni tinde sana sana awinjo ka uchiwo seyo ahinya ne jonyuol. Nitie kaka nyithindo ma nyiri jonyuol oketo gi pango nyuol. Ok puonjgi e yo ma ginyalo ritorego ga ayaki, ipuonjogi kaka gigeng' ich. To maendi nyalo bedo kaka achiel kuom gigo manyayo tuo mar ayaki, ka janyuol neno mana ni nyathina kik nyuol chon, lakini tuo koyudo to onyalo muonyo yath. Ma inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya. Gima daher wacho ewi wach mar ayaki, ok en ayaki kende. Ayaki ni biro gi gik mang'eny. To ahinya en wach mar nyithindo manyiri mako ich kapod gitindo kata kapod gin e skul. To en gima waseneno ka timre ahinya e area wa ka, ma sani e Nyanza inyalo wacho ni en gima kawaida, ok e Nyanza kende to kata e Kenya mangima. Weche mag nyithindo matindo mako iye kapod chon en gima koro osedhi malo. To ji nyalo kawe ni en gima kawaida, to ok en kawaida. Samoro nyako nyalo wacho ni ok omako ich, to en afadhali moingo koyudo ayaki. Ng'ato nyalo wacho ni afadhali oyud ayaki to kik omak ich. Koro ka wawacho migawo ma wan go ni, ok en mana mar puonjo nyithindo kata rowere mondo gikom nyuol, nikech komo nyuol iwacho ni joma already osechako family. To ng'ama tin kidwa wacho ni okom nyuol, to be nyaka ipuonje weche mag geng'o kute mag ayaki mondo kik yude. Nikech koro gigi dhi kamoro achiel. Ok wanyal ng'iyo wach mar kute mag ayaki kende, to we mag ng'iyo rowere mamako ich chon. Daher mondo ajiw jonyuol ni wacha wacha ni wach mar ni nyathina oseyudo kaka onyalo geng'o nyuol mondo kik samoro wiya kuodi. Samoro an ja kanisa, atiyo e kanisa, kata samoro an e skul, an e jatend skul. Ok adwa ni nyathina omak ich chon ni biro bedo wich kuot. To samoro koyudo ayaki to wacho ni ng'ato ok bi ng'eyo. Koro adwa mondo ajiw jonyuol ni e mbaka mar weche mag ayaki kod mbaka mag nyithindo manyiri mako ich chon gin mbaka madhi kamoro achiel te. To sani wakete nyaka gi weche mag GBV, gidhi kamoro achiel gi te. En gima nyaka wene nyithindo manyiri go mbaka, nyithindo ma yawuoyi go mbaka, parents gi kanise kaka nawacho, gi nyaka sirikal. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo, wayudo ni nitiere chike ma owinjo bed ni ka sirikal oketo to nyalo konyo e duoko piny nyarruok mar tuke mana kute mag ayaki. Inyalo wacho ang'o kotenore gi mano? Kapok awuoyo e weche chike, nikech sirikal ma Kenya osebedo ka temo keto chike matindo tindo mar mondo mi nyinga en Abella Owuor, atiyo gi KMET. An atiyo e migawo mar tiyo gi nyithindo matindo chakre higa konyuole nyaka higni 3. Koro karae wach misewacho korka ayaki kuom rowere, chike oseket mang'eny ma bende osiepna moro biro wuoye wach chikego endo. To bende pod nitiere lwenje ma pod dhi mbele korka chikego ma sirikal pod neno ok onego puonj nyithindo ma rowere e weche mag sexuality e skul nikech gibo ng'eyo mang'eny, lakini mago wanyalo wuoye gi sirikal through advocacy mondo gine kaka de gitim ang'owa, de giket chikego mondo ochop kare. But kadonjo e wach machielo, wasewacho ni jonyuol nyaka wuo gi nyithindo, nyaka gilos kodgi, but iye bende pod wuok awuoka e wach mag ayaki. To sama pod iye wuok e wach mag ayaki, to nyithindo inyuolo. Nyithindo minyuologi gin itimogi nade? Nikech iyudo ka cycle no biro luorore, nyathini ibiro mi kete yath, ibiro tere e thieth, lakini nyathi monyuolo cha titimo nade? Koro wan kaka migawo mar KMET, watemo kelo family te kamoro achiel. Family moting'o joma nyathi ma nyakoni odak go, nyaka joma yawuoyi odak godo, gi nyaka gi nyithindgi te, mondo ging'e ni nitie gigo minyalo tim ne rowere nyaka ne nyithindgi mondo kik landruok mar ayaki bedi. Emomiyo kata e piny county ma Homa Bay nyaka Siaya wasebedo gi projects mopogore opogore maketo nyithindo mondo mi wa focus kuom nyithindo mondo nyithindo oyud bende puonj kokalo kuom jonyuol. Osiptende waseketo kuonde moko ma child friendly ma nyithindo nyalo dhi to tugo to giyudo puonjruok mopogore opogore kokalo kuom migawo mar osiptal kata mar thieth. Koro mago gik mwanyalo timo mondo mi waket riwruok kamoro achiel kokalo kuom family mochopo nyaka kuom nyaka jonyuol nyaka kuom nyithindo mondo kik wawe ng'ato ang'ata oko e fight mar ayaki. Erokamano ahinya. Machiegni owach ni in ema ibiro lero chike kata policies mowinjo bed ni iketo e neno ni oked kod landruok mar nyarruok kute mar ayaki e kind rowere. Machiegni chak gi nyingi. Okay. Kwa majina naitwa Sharon Amendi, nafanya kazi KMET. As far as policy goes, one of the biggest things that you need in a country or to deal with HIV and AIDS is information. And so currently what we have in the country is that there's lack of information to especially the adolescents who make up a huge number of people infected with HIV. And the problem with that is that we do not have, we have policies that speak differently. We have the reproductive health policy, and in that policy it infantilizes adolescents to the extent that it seems to insinuate that anyone towards the, until the age of 21 is not capable of understanding sexual and reproductive health. And the problem with this is that now you lock out the access to information to adolescents who are still engaging in sexual activities, who are still open to sexual and gender-based violence. And so with that gap, we need stronger policies in this country. We need harmonization of all the policies that actually speak according to the evidence on the ground. Not policies. We have seen attempts that policies are centered around values and religious, and whereas there's no problem with that, the data does not support that. The data actually says that adolescents are engaging in sexual activities, adolescents are being defiled, and so they need to have access to information. And even the services. When we look at healthcare providers, when we look at teachers, and we look at anyone else who engages with adolescents, they don't know to what extent they can engage with them, because the law is there saying that you'd need consent. And sometimes the consent that they need is from the people violating them. So we need policies that actually acknowledge that there's a rise in HIV and AIDS infections among adolescents, and that sees adolescents as people who can understand. It has to be, it's definitely will be age-appropriate education and comprehensive sexuality education. But as we are right now, we do not have a comprehensive sexuality education that has been developed by the government that can be given to the adolescents. And as it is right now, we currently have the Ministry of Education needing healthcare providers or anyone else seeking to engage adolescents to first seek their consent to go and engage in schools. Again, there's no problem with that, but that creates a barrier to what anyone else who is seeking to offer this information and services to adolescents can do. Thank you, thank you. Ka watieko daktari nyalo mede ang'o mana mapiyo piyo. In penjo mada penji osewach gik mabeyo ndi kaka daktari king'iyo rise in this increase mar HIV AIDS among youths. Ipayo ni seyo winjo ter kanye, blame winjo ming'a, problem ni kanye, gap ni kanye, tang'o miyo gini medo medore kind rowere. Chagi nyingi. Thank you. My name is Oscar Koth. I work at KMET as one of the clinical people. So when we look at the HIV, we need to look at it as the whole continuum, and we also bring in the healthcare providers at the center, because as much as we do community activities, we do education, the healthcare providers are still become key in terms of even giving care and treatment to this young girl. So I believe healthcare providers need to be capacity built, updated on the current guidelines on offering of HIV services. The healthcare providers also need to be trained on how to manage different conditions on HIV treatment and ailments. Two, when we talk about the teenage pregnancy, we also need to bring in the family planning into HIV programming, so that those who are already positive are given a family planning method to keep on protecting spread of the infection. Then those who are not HIV positive, we still offer them family planning method, because we also have discordant couples where one of the partner is HIV positive, the other one is not, it's negative. So we still need to bring them and give family planning services. Again, when it comes to gender-based violence, health providers also need to be trained on how to handle these cases. As my colleague have just talked about the policy, they need to be trained, and this policy also need to be disseminated to healthcare providers so that they know on how to manage different cases. As much as we talk about consent signing, healthcare providers need to know the legal requirement from their end, so that cut you short. This increase of HIV among youths, where do we throw the blame? Like, who do we blame concerning this? Because we found out that nowadays youths are the ones that carry this burden. Like, the number is high compared to adults. Who do we throw the blame to? The government? Is it the parents or these youths? It's a society issue, so we might not point blame to one person, but what is important is to give information, general information to the youth, whether they are in school, they are out of school, about HIV information and how the risky behaviors that when you engage into can expose you to getting HIV. So again, we also need to bring, apart from the girls, we just need to bring in the general youths, how in their safe spaces, keep talking to them, discussing about HIV, and for those that are already positive, then they are referred to healthcare centers for treatment. Those who are negative are also counseled on how to remain negative. Thank you so much. Mana kamano Sharon, iwinjo paro mopogore opogore ma bende oting'o puonj, gigo minyalo timo, kenge minyalo kawe neno ni oket rowere machiegni ka inywako lwedo kamoting'o piny owacho, kamoting'o jonyuol, oting'o jopuonj, jogweng' nyaka jokanisa, mondo gine ni wach mar landruok mar ayaki okedgo e yo makare ka giketo nyithindo machiegni. machiegni. Go kodgi mbaka kotenore kod gino manyalo miyo ayaki landre ahinya e diergi, mano gino mabende en wach terruok kata bedo achiel kapok sane mar dhi bede keny ochopo, kata kapod otin to sama nyathi otimo kamano winjo koyang kani ema miyo gichwanyore kor yo, moko mako iye to moko bende yudo kute mag ayaki. Koro iwinjo kanyo kokwa jonyuol, jokanisa, jogweng' kaachiel kod sirikal mondo ong'i ane kaka ginyalo nywako lwedo neno ni gikedo kod wachni endi kanyachiel, ka bende gigo mbaka gi nyithindo maonge luoro moro amora kotenore kod weche mag terruok kaachiel kod midhiero ma ginyalo yudo po nono gichako timo timbe makamago kapok hikgi ochopo higa madwarore. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo gi lak seche gi kan bende aringo medo kolo weche moko mopogore manyien ma bende ang' wakel e seche mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod oimore. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, twak maliw ahinya ma bende bagonwa e kaunti mano ma Kisumu. Kwaduogo e studio koro, Joyce, dakika en 39 tok saa 4, nego bed ni wakaw yweyo. Wakaw yweyo madundo gi sani nyaka Ramogi Ajwang', med chwalo ote, paro moro amora, wabiro bedo kwasomogi tok yweyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Sama otimore, kama otimore, wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime, kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene, Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bai. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kama wagoyo mbaka kotudore kod rowere e kedo kod ayaki ma en kaluwore kod medruok e kwan rowere magamo kute mag ayaki e pacho kae. Kapo ni kitudri kodwa, wantiere kae kod rowere auchiel mwagoyo godo mbaka maket kod mae. Asingoni ni ka wawuok e yweyo wabiro bedo kwasomo moko kuom ote ma bende uchwalonwa odiochieng' ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kwanyalo inyalo mana ketnwa ote ma kamago achak gi mokwongo. John Sam Yogo wacho ni medruok e kute mag ayaki ng'eny dala kocha nikech nok mag gige geng'o ayaki. Iyudo ka yudo raboyunga zaidi ushago kocha tek zaidi. Sirikal onego ter gigo gige geng'o ayaki e gwenge bende. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang'a bende wantiere gi Injinia Lazaro Kanyamboki. Somo indiko ote mabor we atem anena. Iwacho ni sirikal onego tim nonro gimomiyo ni HIV nowuok Europe. Iwacho ni gisani koro akia ni HIV nowuok Europe koso nang'o. Nikech jomoko bende wacho ni nowuok e ong'eche. Aya, iwacho ni ka en chanjo indiko mabor abiro bedo mana kasomo mana matin tin. Iwacho ni ka en chanjo to mondo wang'e ni en pesa adi mondo wanyiew. Otherwise yudhe masani nyaka mi information ni sani piny hatari. Nitiere several nyithindo mane onyuol late 90s kapod mother to child transmission ne pok oyudi. Sani gipong' kendo dendegi chwakre mana kaka jomoko. Iwacho ni nyingi Injinia Lazaro. Iwacho ni kondom bende omed kaka ichiwo. Johnson Yogo bende medo kawacho kanyo ni bech yien mar preps beche tek, rowere ok nyal nyiewo. Kata kamano akia ka preps kaachiel kod pep inyiewo kose oyo. Bende omedo kowacho kanyo ni sirikal onego chak timo nonro mag mako wababas moloyo to Nairobi kae. To wababas kimako dong' awinjo ni nitie nyaka wamamas bende. Koro kimako gi to magi amaka timako. Adhiambo kata Odhiambo Joseph Kombe wacho ni aparo ni medruok mar kute mag ayaki medore nikech ochumi ma Kenya oidho to rowere man gi nyalo matin kawo advantage mar rowere maonge nyalo. Ote mar janeno moro wacho kanyo ni HIV fwenyore bang' ndalo adi? En 3 months kose 1 year? Nikech ka adhi e od thieth to ipenja ni aparo ni apimora karang'o? Kawacho ni 3 months back to inyisa ni aduogi after 1 year. Aparo ni pim Sharon en ga after dweche 3 ka dweche 3 kose dweche 6. An kana dhi pimora nawe ka en dweche 3. Akia ni sani osemedre. Aya, kata kamano wabro medo timo nonro matut. Ote machielo? Ote machielo Felix wuok e kaunti ma Migori wacho ni siro topic mantiere godo ipuonjori mang'eny ahinya. Erokamano ahinya. Bende mbui mar YouTube kata kinyalo somo mano. Aya, janeno moro bende wacho kae ni an gi girlfriend to en gi ayaki. To ahere, atim nade jothurwa? Giminyalo timo kapo nono ni girlfriend ni no ponono ochimore ma tir gi yath e yo makare to ok onyal miyi tuo ma kamano. Mano nyalo duoko piny viral load mari. Kose nang'o Sharon? Ber ahinya Joyce, kendo aneno ni kopogore gi fwambi nyalo bedo jaucho makare. Aparo ni asom mbui mago mag YouTube, koso asom mano mar Godi. Godi wacho ni wuok Urenga, rowere e anyuola kata inyuolo gi tuoche mopogore opogore to pogo tuo gipogo tuo ka ging'eyo ni gin gi tuo. Emomiyo okinyi ma kawuono wan gi chenro ma kama mar mondo mi rowere ma bende nenowa. Wan wajiwou mar mondo mi udhi e pim. To pim ok en ni kintiere mana gi kute. Wadhi e pim mar mondo mi wang'e chalwa, mar mondo mi warit ngimawa. Sharon bende aneno ka ote moko kae ng'ato oorona kae Boniface Otieno wacho kae ni let guys test for HIV. Owacho kae ni self testing kits are very cheap. Owacho kae nyaka omedo kowacho kae ni kik ng'ato wuondi gi raboyunga. Ji odhi opimre, it should be done repeatedly even to couples in marriage. Paro maliw ahinya, paro maliw ahinya. Ang'e ni wantiere gi dakika matin mar mondo mi watiek twak ma kama. Taparo ni kwatieko twak, mana kaka joneno magwa mathoth neno, gineno ni gipuonjore nikech chenro ka chenro ma bende wantiere godo, geno marwa ni at the end of the day, kata mana ka giko mar twak ma kamano rumo, joneno magwa oyudo puonj makare. Joyce, dong koro onego bed ni wakawo paro mogik. Wakawo paro mogik kwatieko twak mar okinyi ma kawuono. Ang' wachak kod Sharon Dache kanyo. Inyiswa pachi mogik. Ero sani koro nonro osegol. Rowere e kind higni 10 nyaka 24 ema nitiere landruok ahinya e kindgi kata kute mag ayaki nitiere mang'eny e kind rowere ma kamago. Onego bed ni timo ang'o mar mondo mi oduok landruok mag kute mag ayaki e kind rowere gi sani? Weche osewachnwa kaka rowere, osepuonjwa, to owinjo bed ni koro waritore wan wawegi. Wawe bedo gi luoro ni kopo ni adhi e pim to oyuda gi tuo ni abo timo nang'o, to kata ni ka an gi tuo, will the society still accept me? Koro wan kaka rowere owinjo kik wabed gi luoro, owinjo wamed dhi e pim, to owinjo be wamed ritore, sana sana jopuonjre manie mbalariany. Kupiga sherehe nitiere, ubo dhi Friday gi osiepegi, lakini pig sherehe ka ing'eyo ni in gi ngimani ma kiny. Tim kik imer ahinya ne joma mer, ne joma timo sherehe ma kawaida, ji otim sherehe but still think of yourself. Yeah. Waritre wan wawegi, kata osebedo ni osepuonjwa kamano. Kamano ahinya. Ambrose. Gima anyalo wacho en mana ni jopuonjre kata rawere koro onego bed ni imiyogi puonjruok mondo ging'e ni ang'o makelo ayaki, to ayaki ni iyude nang'o, tinyalo geng'e nang'o, to wanyalo timo ang'o gang'o mondo kik wayude. Ka oket puonjruok no e yo makare ma ojende owinjo te. Inyalo mana nyiso ni puonjruok ma kamano koro ka koro iparo ni onego ketgi kuonde kaka magi. Puonjruok machalo kamagi onego bed ni gibedo e sikunde, sirikal onego ketgi nyaka e curriculum, to jonyuol bende onego mi puonj kaka onego gipuonj nyithindgi. Ka nyathi pok owuok e ot, to nitie puonj monego imiye manyalo rite, ma koro nyalo miyo bedo matek mondo mi oyud tuochegi. Owuotho kong'eyo ni gima kama nitie, to kendo inyalo yude kama. Erokamano ahinya. Jedida, pachi mogik. Wan, an kaka wan joma nyiri, anya gombo mondo akon nyiri ni wach wa baba watem weyogi matin. Kendo ka in gi chandruok moro matin, kik ine ni baba ema nya miyi solution. Nikech tuo tibiro ting'o forever. Kaeto machielo en bende ni ka iseyudo ni in gi tuo, kik ibed gi paro mani adwa miyi ji be nyaka yudi. Ich wang' no owinjo wagol oko irwa. Ka in gi tuo, many kaka iritori, kaw mana yath mos mos, ngimani dhi dhi mana maber. Erokamano ahinya, ote maliw ahinya. Antiere ka gi rowere adek, achako gi Grace Esther. Ote mari mogik, paro mari mogik kaluwore gi thor wach mantiere godo. Ne rowere, anyalo kono rowere ni owek bedo gi wich kuot. Nikech wich kuot kata ibed go to ok bi konyi. Koro the best thing minyalo timo, dhi e pim, kata kiyudo osiepni moro, kuong upimru komondi nikech muonyo yath pile pile adier ok en gima yot. Nikech kata ne bed ni iseyudo iwacho ni ibiro muonyo yath. Muonyo yath tek nikech muonyo yath no be requires discipline. Nyaka ibed discipline enough. Koro mondo igeng' tuoni, igeng' muonyo yath ma pile pile, dhi pimri kapok itimo hera gosiepni. Kasto weche mag wababa kaka nyawadwa nosewacho, hao wababas, jogo gin agina ok mondo giketh ngimani. Gin gi families gi. At long last, pod gibiro dok ne families gi, gibiro dok ne nyithindgi. To in, odhi bedo, odhi ketho ngimani. Koro onge tiende, jogo wuondi. Gin agina raha moko ma gin ga short lived, but onge tiende entertain wababas go, to in ma pod idhi yudo tuo, tidhi muonyo yath pile pile nyaka chieng'. Mano kende, erokamano. Erokamano ahinya, ote maliw ahinya. Steve, wachni mogik watieko. Erokamano. An adwa wacho ni en jukumu marwa waduto mondo waked kod tuoni. Ni youths, en jukumu mar youths Mondo gilu kaka osepuonjgi. Jonyuol bende nyaka puonj nyithigi kaka ginyalo dak e society. Giwe we aweya nyithindgi. Nitie jonyuol moko bedo concerned, koro nyaka wang'i to nyithindwa bende wapuonjogi kaka ginyalo dak maber e wi ngimagi. To nitie jok moko bende jolos cruise, jolos seminars gi. Nitie jolos seminars mapuonjo mana mine mauso e siro ka mondo gidhi skunde kuma nyithindo nitie. Nyaka gi target youths mondo gipuonj youths gi. Kasto e wach wa baba ni, jomoko luongo gi ni sponsor. Sponsor gi be nyaka kwergi, ging'i mbase gi. Eh. Ikwero sponsor machuo gi manyiri bende nikech joma mine be nitie. Eh, giduto kwergi mondo giwe ketho ngima rowere. Nyaka kwergi motegno kabisa. Erokamano ahinya. Victor, wachni mogik watieko. Erokamano ahinya. Koro gima wacho ni tieng' ka tieng' nigi pogruok e yo ma onego puonjgi kendo onego gidongre go e society. To gima wanyalo ng'iyo kaka wan rowere masani, wan gi responsibility maduong' ahinya e yor mar chwalo dongruok kata e gweng' pinjewa kata e yorewa. To gima nyaka watim ni wanyalo bedo gi puonj, program mag puonj, program mar kelo yedhe gi. To gima duong' moloyo en ni be nitie yor support system moro ma inyalo ket nikech gima wafwenyo ni sani domestic funding kende is very tin ahinya. Koro gima biro chwalo dongruok mar gigi duto te en ka sirikal okawo okang' makende mar bedo gi domestic funding strategy manyalo miyo nitie pesa ma nyalo tiyogo e timo program nikech samoro wanyalo tiyo puonj ji, oket yedhego machiegni gi ji, oketgi to iyudo ka at the end of it all iyudo ka samoro ok gichop machiegni. Koro wachung' e timo gini namba achiel wayudo ni mae gima social en gima ji te omako ji te e yor puonj, e yor kelo wachno machiegni gi ji to kendo omako ng'ato ang'ata e yor kaka wanacha nyithindwa from that step. Aeto gimoro maduong' be ni sani nitie ji mang'eny nie mbui to mbui ka be wan like wadwaro yo makende mondo wanyalo kaka wanyalo create go content mar able to manyalo miyo ji obed educative kata giyud gik manyalo loso pachgi nikech samoro iyudo ka gik ma consume information they are very very dangerous. Yeah. Koro mago okenge ma kwaketo to kendo sirikal bo increase strategy moketo go domestic funding manyalo miyo wayudo go okenge ma wanyalo promote activities gi biro miyo nikech iyudo ka samoro wadwa timo programs gi to kata transport miwuogo kidhi timgo gino onge. Koro ni ka domestic funding strategy nitie gi counties wa gi ga gi biro miyo tich mayot mar dhiro ginie mondo obed gima nyalo nyisore. To kamano pod en tek yudo ka wabro wacho awacha story ni wabro waga mbaka wabro roll ni watim gini to the strategy, the implementation is going to not be a very possible. So the focus en waket yore manyalo geng'ogo kendo waket yore manyalo ritorewago to kendo waket yore makende mwanyalo fund go programs gi mondo gibed yore manyalo chwalo. Erokamano. Geno mara ni migepe mopogore opogore ahinya ahinya matayo weche ma kamago owinjo. Ana to nagonu erokamano. Puoch gi pak ahinya kaluwore kod unu duto ubedo rotego mago mag loso e thor wach ma kama nikech ang'e ni ma en thor wach ma rowere thothgi ok de gibed open enough kata ok de gibed thuolo mano mar lose. Joyce dong koro watieki donge? Adwa natiek Sharon asoma ne ote moro kae mar Alfred Omolo. Ong'isa kae ni an akwayo jonyuol mondo okaw thuolo makende opuonj nyithindo mosom mane primary gi secondary e weche mag hera. Wan kaka johusa waseketo chenro mar puonjo nyithindewa kendo create awareness during this long holiday. An amor gi chenro ma county government ma Homa Bay oseketo mar ng'iyo ni kute mag ayaki odok from 15.2% nyaka 5% ndalo mabiro. Owacho ni mar ariyo adwa kwayo rowere mondo o abstain from premature relationships which might drag them into HIV and AIDS infections and unwanted pregnancies. Omedo kowacho kae ni this one too will help to reduce the rate of youths committing suicide and abortion. En Alfred Omolo, Homa Bay University's Students Association HUSA. Mano paro maliw ahinya. Ahinya. Rowere owuog oko mar mondo mi ogeng'a gamo kute mag ayaki. Nyithindo manyiri kik luor ich kende, giluor nyaka gamo kute mag ayaki. Kaluwore ni mano en ngimani. Gimoro amora mitimo sani Ponono biro hinyo ngimani mambele. Sharon, an yiena mar mondo mi atiek gi kanyo nyaka kendo warom odiochieng' mano juma manyien nyakwara Muge Jwang'. Ibed kod weekend makare. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Mgajwang' an katieko, ting' en mari to bende en mara mar neno ni landruok mag kute mag ayaki oduok chien. Ka bende anyalo mana paro ni piny Kenya chop higa kanyo mar 2027 nitiere geno kata mana dwaro ma bende gintiere godo mong'ere kaka zero infections, mago mag kaluwore kod landruok manyien mago mag kute mag ayaki. Bende nyalore anyala mana ka an gi in waritore e yo makare. Ibed gi odira makare, warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ng'au, Ritioro. Naivas Kikwetu Fiesta. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu. Oyo, oyo, oyo. Naivas saves you money.